Oya orenya kwa Ramogi juang kamora morama intiere kawuono wuok tich ma en tarik 17 dwe mar 10 higa mar 2022 gino ni chiwo maber kendo iseikori makare mar chako juma manyien juma mabende waboneno ka gik mopogore opogore biro timore pacho kae mano moriwo nyaka dayo dho jogo mabende no wala kaka joten migepe mopogore opogore pacho ka weche go duto wabro kelo ni chenro ni maru piny machiegni nyinga Joyce Oduor nyakwa Ramogi juang kamora morama intiere okinyi majaber chien tarik 17 dwe mar 10 higa mar 2022 en gino mara ni bedo kod weekend kata mna odira makare machiegni chenro mar rupinyo kinyi makawuono chenro mabende kwachako sani biro bedo ka rumo saa 5 mar onyango nyinga Sharon Ngao nyakwa Ramogi juang kamora morama chamo sino yaore nyalo bedo neno aka intiere diaspora jogo maneno ka intiere piny mar Amerika jogo mantiere Canada jogo maneno ka intiere Dubai gwengo ma Qatar ngeni weche thoth odichieng' ka weche mag siasa weche mag tuke ka warango bende moko mosebedo katimore pe opogore machiegni chenro mar piny nyinga kila fasoloch Leofas nyalo bedo ni idhi diaspora gimo mimoso jo diaspora kose kawuni gedo ma diaspora ko kata kama ni chio nade mojo Kisumu kare achio maber seorita kendo yawnwa oneno tulo machielo mar neno duchi manyien juma manyien amo ichio nade amba chio maber mak mana Sharon amba chio makare wangino kidhi uyoma ni goli mana Nairobi ka no mana Nairobi ka wacho ni kiwuotho alanda bende ginyalo chako buok kodi ni kijana ne imenyo koni ko sete ma koni kata kamano agoro nyasero kamano maduogo wacho ni weche mathoth timore juma ni kochakore odiochieng' ma kawuono ang'e ni jo Kenya duto rito mar neno kaka od bura mamalo ahinya nyato kamiti ma yando chuogi ma bende biro puodho joten migepe biro bedo ka timo puotho makamano kodiochieng' ma kawuono nitiere jogo ma kochopo saa 3 okinyi gidhi chopo kacha mar mondo mi odadhogi dhi bede yo machalo nade idhi puodhgi kose moko ponono machin mibadhi mieno tinyalo kiroko kata kamano wawe weche makamage lwet kamiti ma yando sechuoge od bura kacha kendo mano bende madhi bedo karango ni jok mage matie ka odiochieng' ma kawuono kerango dito mag jotelo wacho ni kaka gipangore kaka gichanore dito magi jodito kore ten migepe gi jok mage Usalem Davadi gi jok madhi chako kacha kar Sadek di JB Muturi kayo donjo kacha donje ade Duale kiri piny kata mos to koro mokar sa ochiko kata ka gitieko kata gi Alice Waome mano kar sa ochiko gi nus mano be gimoro madhi bedo ka waluoni odhi bedo achiel ka chiel na Ramogitv ka ng'ota kanyo kar Sadek mano nyiso ni sani koro kwachako sani gi weche manyien ma wadhi yudo kokelo kanyo kod Joyce Oduor nono magazet ka Sharon Ngao dhi kelo noa bende odhi bedo ka wanono gazet mantiere go kaka wuono mana kumanya kwa Ramogi juang mana kaka pile wanono gazede wantiere godo kama thoth wantiere gazede duto te kata kamna kono romo saa 1 kata mna saa 12 gi nus nyaka saa 1 wabiro bedo kwa nono gazet mar mondo bwenyisi ni en ang'o matimore ano ka gazet ahinya gazet mar The Standard gi Daily Nation wach mabende gimiyo pek en kaluore gi nitiere migawo mar obila moro mong'ere kaka Crack Police Unit mabende gisani koro tije koro osethicho wach makamano osebedo ka kelo paro mopogore odiochieng' manyoro nwaneno ka jatend piny Kenya gi jalupne mano Rigathi Gachagua na gintiere e gwenge mag Kericho mano e county ma Uasin Gishu odiochieng' manyoro koka mana biro bedo ka nyiso kata nyanya kwa Ramogi juang nang'o momiyo ni police unit ni migawo kata na bad migawo mar obila makama othichoko to kutu bende waserango kanyo Joyce ka waduogo warango gi temo tenre gi mago e chenro ni bende makawuono chal mar piny Kenya gik mathoth osebedo ka timore ahinya mano kwarango Crack Police no bende kore osewito kacha jochomo kanye asla fana jabinyo ni koro oken manono kendo nyaka itie wanyalo wacho ni jo Kenya mathoth ponono bedo disappointed jogo mane we ni asla fund en nono wacho ni nyaka ibed ja ohala mantiere kod ohala wanyalo wacho ni ohala ma legit kiko bedo ohala makal kata kacha nyaka ibed kod ohala minyalo yudo asla fund tibiro duoke mak mana ni atamalo miduoke gode ma ponono nyalo bedo mapiny ahinya kata kamani wacho ni weche ma singo michiwo kinde campaigns opogore kod gigo miwacho tok ka ji osekawo telo 1600 cha embe de watiyo go kwa yude okwanyal ng'eyo ponono weche dino lokore kata kamano nyaka Ramogi juang kochakore sani ichakoro no ote mari namba mar 2 inyiso ni neno waka intiere gwenge mage Facebook kacha wantiere live kaka pile yudo Ramogitv Twitter @Ramogitv YouTube bende wiki kwil godo wantiere live yudo Ramogitv kan bende nyalo tudri kode Facebook page mara ma Joyce Oduor Twitter handle @JoyceOduor_.
Ne kwa Ramogi tudri koda mbui maga moriwo Facebook, Instagram, Twitter kod TikTok. Duto te iyuda @Sharon Ongao. Watude Facebook mara kacha, page mara Cleophas Oluoch. Machiegni nikech ma Enro piny. We wakuong wayuda thuond weche manyien. Mimi nimeamurisha juzi ivunjwe ile ilikuwa inaitwa special sijui nini ya polisi ambayo ilikuwa inaua wa Kenya kiholela. Machiegni okinyi makawuono nyinga Joyce Oduora. Gikone obila omako achicha ma itudo gi nek mar Barack Oduor ma en jarit mar mama Aida Odinga. Collins Okundi omak gi obila mago kwach kich ma Eldoret kendo obila ondhiye koda kabunde ma yangore ni nyocha otiyo godo ne nego jarit no bang' gwandruok e kindgi. James Okoth nigi ler mar wachno. Dwaher mar jiwo gavana mawa manyien kuom kelo kido manyien mar gombaka kod oganda mateni wang'ni idhi nyuand pach oganda e weche mek telo kod dongruok. Anyako Ramogi sigana makamano bende wabiro keloni e kinde ma bende wabiro yudo gi okinyi makawuono ni mar ni pod wamedo keloni weche manyien mamoko. Ka wadhi mbele ni Nyako Ramogi bende laindi mar simu pod itiyo. Oganda makwan gi poko yangore ne ochiew gi buoka bang' fwenyo ni lainde gi mag simu ok ti kaluwore kod chenro mag ndiko lainde go manyien mane piny owacho lando. Kembe mag tudruok e yor ong'we yamo mano mar Safaricom kaachiel kod Airtel ne omiyo jogo matiyo kod lainde gi nyaka tarik 15 dwe mar 10 ma en chieng' ngeso mondo gine ni gindiko lainde gi e yo makare. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, loro mag lainde go ne okodeo nyaka moko kuom jotelo mane ochwe moko lwenye mbui mano kaluwore koda kaka no lora lainde mag gi koda kambi tudruok mar Safaricom. Chakore odiochieng' ma kawuono kapok ogochni, pok iyudo ote machuok, pok igocho ne ng'ato kendo onge omenda ma osedonjo e simbi e yor ong'we yamo. Nyalo bet ni achiel kuom oganda ma kwan gi pok oyangi ma lainde gi ne olor chakore otieno ma piny rugo Jumapil. E kind oganda matiyo kod lain mar Safaricom, jok ma pok ne ondiko lainde gi e yo makare kaka ne chik dwaro ne odong' mana gi ote machuok kata SMS mogik. Ote manyiso gi mondo gichop e duka mar Safaricom mondo gindikre ka oyawne gi lainde go. Okang' mar loro lainde mamoko kuom johala osetiyogo kuom thuolo malach ne okelo lal ka koro moko kuomgi kwayo mondo med gi thuolo mar ndiko lainde go. Kwangu nafanyanga nayo business huku kwa salon kama customer zangu zote wanajua tu hiyo line moja ya Safaricom na sasa sijui venye tutakuwa tunawasiliana nao. Nilikuwa busy alafu saa sikuwa naona kama inaweza fungwa, yani naweza taka waongezewe juu hiyo line kufungwa alafu tufungulishe zingine, itakuwa ni issue kubwa sana. Juu saa customer kabla wa adapt ile line nyingine mpya yenye tutapata itakuwa ni issue. En loro mane okodeo nying kama chiel kuom jok mane ogolo ywak e yor mbui gin kaka okil Nasir Abdullahi mane wacho ni Safaricom ne owang'o yie kuom loro lainde ma osetiyo godo kuom higni moingo 20. Nyawadgi ma okil Charles Kanjama bende ne oywak owacho ni koro chano chwalo ng'ur mare nyim doho kendo biro dwaro mondo Safaricom ochul ng'ato ka ng'ato ma lainde olor $50 e odiochieng' ka odiochieng' ma olor negi lainde go. Okil Abdullahi kata kamano ne oduogo wacho ni lainde ne oyaw. Okang' makoro kelo paro ni nyalo bed ni Safaricom ne ochako deo wenge jomoko man kod uma ka jopiny mamoko to pod biro chuno mondo ndik lainde gi manyien eka oyawnegi. Oganda mane ochako chon kata kamano to ne otony kendo lainde gi ne okolor. Jateng'o gimidhi e dakika mogiko kana dhi ka Safaricom dakika mogiko ayudo ka Safaricom opong'. Koro bochuna ba bed piny ba nyiewo bundles ba update kenda na wuon. Nowach ka Safaricom nayudo kopong' ma ok anyal rito. Omiyo lainda ok olore, omiyo tiyo nyaka sani.
Badanyo chuna makao odiochienga ketho odiochienga manyola dhi nyaka e duka mar Safaricom shop kating'o kitambulisho na mara kana chopo kar kanyo to nogi kwaya numbers maga mantiere active mangisogi magi confirm gi kitambulisho mara ma gi ngisa ntiere komano process komano wena assign abene nakao thuolo ma sign kana setieko to naneno ka message oduogona ni lainda ni active ni sawa. Safaricom, Airtel kata Telcom Kenya ne pok ogolo milome mora more ewi loro mag laindego mane otim bang' bad migawo matayo weche mag tudruok Communication Authority kata CA ne ogolo chik ni kembe duto mag tudruok nyaka ne ni jokanyo megi ondikore yo makare. Jogo ma olor laindegi koro ok bi nyalo oro ote machuok, ok gibi nyalo goyo simu kata tiyo kod yore mag oro kata yudo pesa mabiro e yor ong'we yamo. Nyaka ndik laindego ka gitiyo kod kipandegi. E higa mar 2013, Safaricom kende ne oloro lainde mag simu 2.5 e chenro machalo kod matimore sani kane itudo moko kuom lainde mag simu matiyo kod jore mageto oganda kendo mayo gi pesa. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Bad migawo mar obila mar okwach kich owuoyo oko kidieny makende mane ochuogi ne timo nonro mano Special Service Unit. Jatend Kenya William Ruto oyango ni en owuon ema ogolo chik mondo mi owuo oko bad obilano. Ndalo achiel kende bang' jatend piny William Ruto yango Amin Ibrahim Mohamed kaka jatend obila mag okwach kich kendo kawo kar George Kinoti. Bad migawo mar obila owuoyo kidieny moyiedhi mar obila mag DCI ma idendo ni Special Service Unit e yo machuok SSU. Ka oloso e kaunti ma Kericho e kinde alam mar goyo erokamano, jatend piny William Ruto yango ni en ema nochiwo chik mar wuoyo kidieny mar obilano ka nitiere chich e wi timbegi. Mambo ya usalama ikaharibika, polisi wakabadilika wakawa ni watu wa kuwaua wa Kenya badala ya kuwalinda. Tumevunja, mimi nimeamurisha juzi ivunjwe ile ilikuwa inaitwa special sijui nini ya polisi ambayo ilikuwa inaua wa Kenya kiholela. Ruto wacho ni gin kod chenro mong'ith mar timo lokruok ahinya ne bad migawo mar arita kwe ma pachoka, kowacho ni obila nyaka chiw arita ne jo Kenya kendo golo ne piny wichkuot mar joma inego kendo ringregi kwanyo yaore kod bunge, ka ochiwo ranyisi kuom ringre ji ma osebed ka iyudo e aora Yala. Mambo ya usalama ilikuwa imezoroteka, watu wanapatikana kule kwa sijui River Yala, sijui watu wanapatikana huko wameuliwa kiholela. We have also a plan on how to secure this country so that we avoid the shame of Kenyans killed through extrajudicial killings and put in Yala River and other rivers. We are going to secure this country going into the future. Kidieny no manochuoge higa mar 1999, motelo nochung' ne ng'weyo kendo geng'o timbe mag maundu ka e kinde no ne ging'ere kaka Special Crime Prevention Unit kane oduogo migi nying manyien kendo lok ting' margi e higa mar 2019. Ne ochuoge kaluwore kod maundu magalagala mane medore e piny Kenya kendo apisa mane tiyo kanyo ne omi tiegruok moyiedhi. Kata obedo ni ne gitayo chenro maggi kowuok e log tich mar obila mag okwach kich DCI, kaluwore kod lony margi ne inyalo orgi kuonde ma maundu timore. Inspekta maduong' ma kojolo mar obila Nur Gabo olando ni tij kidieny mar obila no orumo kendo migi chik mondo gidogi e log tich mar obila mag okwach kich DCI. Kaluwore kod dongruok mar uchumi mar piny Kenya kod maundu magalagala mane medore, kwethno ne omi ting' mar rakruok kod ohand bunde kod gige lweny mamoko kamoting'o magina ma ok opuodhi, kedo kod ohand yedhe makelo mer, rakruok kod jokuo matuklu matiyo kod gige lweny mager, kedo kod akuo mar mwandu ma itero e pinje maoko, kendo kedo kod ohand dhano kod tije mamoko ma bende ne imiyogi gi jatend obila mag okwach kich DCI. Mano lipot mabende ochiuno kanyo kod jafwambo George Batiero kama na inya. Ka wadoke wach mayando timore boma ma Kisumu en ni giko ne obila omako achich ma itudo gi nek mar Barako Duor ma en jarita mar mama Aida Odinga. Collins Okundi omaki gi obila mag okwach kich ma Eldoret kendo obila ondhiyo koda Kabunde mayangore ni nyocha otiyo godo e nego jarita no bang' gwandruok e kindgi. Wawinjane kaka James Okoth leronwa wachno. En apedha ma obila osebedo katimo nyaka masira mar nek nyocha timre tich abich gotieno. Collins Okundi ma ene achich maduong' ewi nek mar Corporal Barako Duor osebedo ka pasore ne obila kendo ka en kod bunde ma iyango ni nyocha otiyogo e nek mar Barak ma en jarit mar mama Ida
Odinga. Obila ma osebedo kamenyo ndach Collins gikone oyango ni gisendhiye. Obila oyango meko mar Collins kokalo e barua ma ochwal ni ute fwambo manyiso ni achijno ne omaki Eldoret gi obila manyinge Corporal Paul Manga. Obila no lero ni ne ojuko Collins kendo ma omae bunde ma ichich nie mar mosenindo Barack Oduor manyocha otiyo e chiele. Bunde no mar $1 mar kido mar Jericho pistol ne ojuke go kanyakla kod risasi maromo 7. Report manyo chiu motelo gi jatend obila manyanza Karanja Mwiruri ne olieko ni ne giseluwo ndacha chijno bang' nek makochno manyocha otimore machiegni gi kar dak ma Victoria Gardens mani Kisumu. Barack Oduor ma osebedo kachiwo arita ne Ida Odinga nyocha otho kanyo bang' risasi manyocha ochwade wiye kod tiende. Jago machielo manyocha oriko gingo bende nyocha oyudo hinyruok. She took the risk. Mama Ida Odinga ma oloso ewi wachno okwayo rowere mondo owere gi mirima manyalo mana kelo masira kod achiedh nadi. Ida okwayo kwe ne anyuola mar mosenindo Barack Oduor. Miluongo ni Barack Onyango Oduor. Obo ai gweng' kar kae. To nyoromo gi masira mjo ng'ato nyogoe gi bunde bunigi. To gima daher wacho ni jok matindo weuru mirima. Waswahili wacho ni hasira ok dibedi ni min gi mirima hinya maka ng'ato kosoni ni kata ng'ato moso girlfriend ni tinego. Watimo mos ni family mare. James Okoth, Ramogi TV, Kisumu. Waoro ote maga kuyo kachiel kod lit ne jarita mar mama Ida Odinga mayande onegi e boma ma Kisumu. Kata kamano ka wadhi mbele weche manyien mamoko, eni jatend piny Kenya William Ruto timo limbe mare mokwongo e kaunti ma Kericho nyaka ne ocham muma mar apisi kaka jatend piny Kenya mar abich. Ruto manoten gi jalup ne Rigathi Gachagua kod jotelo buora manie piny owacho osingo chopo kare singo manegi miyo oganda jo Kenya e kinde manegi manyo mbulu e konde duto mapachoka. Sa adeko kinyi, jatend piny Kenya William Ruto nomulo lap ma Kericho Green Stadium e nyasi mar lam maduoko erokamano bang' yudo loch e yiero maduong' mokalo. Ruto noten kod jalup ne Rigathi Gachagua kod jotelo mamoko. E limbe no mokwongo ma Ruto e kaunti ma Kericho osingo tiyo ne oganda jo Kenya duto maonge akwede ka ok opogo jogo mane osire gi mago mane ok oriwe lwedo. We are going to make sure that we eliminate the feelings of marginalization because we have only one country to call home, and that country is Kenya. We will be faithful in the implementation of our plans that will transform our nation in all sectors. Bende osingo ya boma ma Kericho kotiyo kod piny owacho ma kaunti no kendo chogo tije ne rawere ahinya to bang' ur mosebed kigolo gi rawere ni masinde mag medo chayo osebedo kamayo gi tije. Tulijenga makusudi ile technical training colleges ambazo tumejenga katika kila constituency in the Republic of Kenya, in the public constituencies 50, na tunasema kwamba tunaanzia hapo. Tunawapanga vijana wetu na elimu ya ufundi, teknolojia, taaluma zingine zikiwemo mambo ya kompyuta na digital space. Ndio vijana wetu tuwapange na ajira. Bang' piny owacho duoko piny nengo mbolea koa $6,500 nyaka $3,500, jatend piny Kenya William Ruto singo medo duoko nengo mbolea piny nyaka $2,500 kochopo dwe mar 12 kaka achiel kuom yore mag bero pur e pachoka. Tayari exercise ilikuwa inaanza, lakini tulikuwa kidogo na watu ambao hawakuelewa ni nini tunatafuta. Mimi nataka mwambie bwana governor, you will do your part and the national government will do its part. We will get at least 1,000 acres for the expansion of Kericho County. Ruto ywak ni sirikande no yudo piny Kenya kamarach mokala inya yoro chumi ka koro singo bero ngima jo Kenya kore kodaka duoko piny nengo kit somo manyasani mar CBC. Wale ambao tulishindana na wao watulize boli,
waliharibu nchi yetu, watupatie nafasi tuifanyie ukarabati na tuipange iweze kwenda mbele. Even as we run the process of reform of our CBC, we will make sure that education becomes affordable. Maen limbe Ruto marang'wene nyasi maduoko erokamano bang' donje apis nochako gi kaunti ma Kiambu, Nakuru kod kaunti ma Homa Bay. Erokamano ahinya Lydia Okeyo kuom lipot makamano. E weche mamoko en ni jatend riwruog Azimio la Umoja Raila Odinga owuok e pacho kae kodhi e piny India. Raila dhi e limbe India e yorege owuon ka ler ma ochiw gi apisi mare lero ni odhi bedo e pinyno mar India kuom ndalo 10. E milome ma ochiw gi jating ndai mare Denis Onyango, Raila igeno ni bende dhi romo gi jokanyo manie sekta mar ohala mondo mi gilalre e wi weche mag dongruok e pinje mag Afrika. Raila ochano limo bombe 2 e pinyno mar India mondo mi obed gi tudruok gi johala e wi dongruok e Afrika. Milome no bende yango ni lalruok mar Raila gi jodito mopogore opogore ma India odhi timo kaka apisa mar riwruok mag Afrika mano AU marango weche dongruok e pinje mag Afrika. Od bura ikore mar chako dayo dho ji manyocha jatend piny Kenya William Ruto owalo ne lemo mar jotend migepe. Komiti mar jod bura 28 ikore ne keto gi e tago maliet mondo mi piedhgi ka bende gidhi romo gi lemo nomigi makamago. Kaka Walter Nyambaga leronwa, moko kuom gi ng'ur to podi nitiere e wi lemo mar jotend migepe ma olwarne mano Musalia Mudavadi. E kinde maseche kwanore kendo nyiriri lwar ni chenro mar dayo dho joma owal ne lemo mag jotend migepe. Miti mar jo od bura 28 mochung' ne podho jogo ma owal ne lemo go ikore ne chako tich ayanga ka otelne koda spika Moses Wetangula. Moko kuom jokanyo mag kamitino ne osecholo pachgi wi lemo mar jotend migepe kage wacho ni lemono onge kod tenruok kod katiba ma pachoka ka moko wacho ni nyaka spika bi ng'adie wach. Kendo komoro be nitie kaendi ma giluongo ni Premier Cabinet Secretary ma gimiyo moluor Musalia Mudavadi. Wan kaka wang'iye malong'o kaluwore gi pend chike, mano en kom ma ok chik opuodho. Pend chike ok oyangi, omiyo en kom ma ok wanyal timo nonro kaka achiel kuom jogo ma jotend migepe. In the preliminary meeting, the Honorable Pio Wandai raised the issue of the Prime Cabinet Secretary, and we ventilated a bit on it, and the Speaker did indicate that he will give a reasoned ruling before we begin the vetting. Therefore, just be patient and wait to hear the Speaker's ruling as to that. But it's nothing that worries me. The Prime Cabinet Secretary's position is one of the 22 nominees in Cabinet. He will explain. That's why we have him tomorrow. He will explain the kind of job he wants us to vet him for. Jabich mokwonge list no moting'o ji 28 okelo kanyakla Musalia Mudavadi, Justin Muturi, Alfred Mutua, Aden Duale kachiel kod Alice Wahome mabiro rakore kod penjo motelo. It is based on individual capacity. Some may make it, some may not, depending on how well they convince the committee, depending on how well their papers are, depending on their professional acumen, that gives them power to be able to perform beyond another person. So this is basically their time and opportunity to prove to Kenyans that they are capable, ready to take over the heavy task that has been given unto them. We shall consider all matters based on what is before us, but again, as you say, not based on public perception. Igeno ni kamitino biro keto maino mar gebedhruok mar jotelo, weche mag mibadhi kod kido mar jogo mowale wang' jo Kenya, kod ponono chilo mieno mora mora. To wadhi time yo mowinjore. Miyo ng'ata man kod gimoro momieni, kata momieno nyinge, machalo mibadhi, to nyaka ng'e ni kiny en kod tich matek ahinya. Kochakre kiny, nikech ok wanyal kadha ji aoyaye kamano. A vetting that is going to have a thorough scrutiny on the integrity and the issues that matter where it comes to management of our resources
and the powers and authority. Ka odong mana seche to kamiti mar ji 28 mwedhi chuoye kom kod Speaker Moses Masika Wetangula chako dayo dho ji 5 mokwongo e list mar jok mogwel ne 10 migepe mopogore opogore. Penjo maduong' en ni to bende gin kod chia rang'iny kaachiel kod bidhruok manyalo miyo gi thuolo mar telo ne migepego. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwa Ramogi Ajuanga gi lipot ma bende ochunwa kanyo kod Walter Nyambaga ema chopo gode giko weche manyien okinyi makawuono ka chenro no mar dayo dho jogo mayande owal kaka joten migepe bende na chenro ma bende obiro kelo ni achiel kachiel e kinde ma bende obiro chakore ayanga kar saa 3 okinyi makawuono kama bende ibiro chako dayo dho Musalia Mudavadi ma bende opodne lemono kaka jotenda migepe duto e pacho kae. Gikanyenye na mar mondo mi akaw yoyo matin tok yoyo marwa nyawadwa Sharon Ong'ao aneno kaikore makare mar kelo ni nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Wabet kamoro achiel nikech Nyasaye noketowa kamoro achiel to onge ng'ata ng'ata maboko go. Chakre kawuono onge gimoro amora mibonyiso Bihan boyiego. Oboyie koda. Koro ing'eni wang'ni kan wasik tapke. Jawasike en nyathini minyuolo. Mano nyiso ni yien molos go altar ka bo wang' kamae. Kara gima naparo kuomi ne en kare Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ng'eyo makare kaka pien dendi chalo en gino mowinjore kendo makare minyalo timo ne pien dendi. Weche ng'eny sa matin. Nyakwa Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhe gore gi jogi e yor loso mwandu. Wawinji maler, penjane penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma eshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny tudri gi jalendo Trevor Mbija saa 3 otieno mana Ramogi TV. Kik bai. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni osebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Manak manya kwa Ramogi Ajuanga kinyi majabera kamora mora mintiere arwaki kidieny mar nonro mar gazeto kinyi makawuono kenchin tarika 17 dwe mar 10 higa mar 2022 machiegni. Mana kaka pile wanono gazede ariyo mana The Standard kanyakla gi Daily Nation. Kapile wantiere koda jofwambo mabende konyowa e timo nonro mar gazet. Okinyi makawuono ido thuolo makare mar bedo gi jafwambo mong'ere kaka Eric Okeyo Kizito. Kizito arwaki ni machiegni. Erokamano Sharon.
Wadokero kamano Nyasaye momiyo okinyi masani to gima wuoro ni en chieng' jamondo sani chieng' mondo ahinya inyalo we ni leo to kara chieng' momondo koro wantie dwe ma chieng' mondo ma saa 12 man ni en saa 1 okinyi kamoro amora mintiere en gino mara ni bedo kod odira makare donge bedo kod odira makare anoko ruoth oritowa mano duogo bedo matek kan waparo manyodo points adek kaka wan jo Manchester United to nobedo no matek makoro wawuok mana gachiel koro jok manoloyo kaka Joyce gi Arsenal poch gi pak dong digen to detambre en mana kamano kaka wanyakoro mgejwang machiegni nonro mar gazeti mana kaka pile wachako koda weche mabende omi pek e gazede ariyo ka bende no Daily Nation kanyakla kod The Standard thuond wach mabende gimiyo pek en mana machalre ma en kaluwore gi bad migao mano mar obila mong'ere kaka Crack Police Unit mabende gisani koro osethich oko wach makamana neno e gazeti ma Daily Nation gi The Standard to koro keteni Ruto's fatal blow to killer police squad koro wachre ni bad migao mar obila mong'ere kaka Crack Police Unit osebedo ka kelo nek kata mana katimo nek mago ma aoyaye koro nothiche oko mano odiochieng' manyoro Kizito wachak gi thor wach mabende omi pek e gazet mano ma The Standard mano kaluwore gi jatend piny Kenya mano William Ruto koro nothicho oko bad migao mar obila makoro ng'ere kaka Crack Police Unit kaluwore gi nek ma aoyaye Sharon jatend piny Kenya nyoro nyontie gwenge mag Kericho manyo wacho ni en mane ogolo wach mar mondo mi koro ketho oko bad migao mar okwach kich mane kedo gi yore mag njore mano losi higa mar 1999 maeka koro njore nomedore kuo mag bengi koro mano ket kanyo mar mondo mi oteme reso weche makamagi to jatend piny Kenya William Ruto nyowacho ni kwethni koro oselokre mar ni itudo gi yore mag nek iparo nyowacho kanyo ni jogo maringre gi noyudo kowite e aora mayala kod kuonde mopogore ni magi tudo kod kwethni makoro koni en koro kethe mar mondo mi gidoge e kokwach kich to kada mana kani winjo gino ero mabende Ruto nowacho ni obila ma pacho ka nego bed ni gin ema giumo jopiny to sedo ni obila bende makelo nek mago ma aoyaye aneno ka wach makamano omi pek e it gazet mano mar 13 mano ma The Standard mana kwa ng'e matut ka bende gisani bado obila mano mar Crack Unit ka koro ithicho oko bende iseyoge kaluwore gi ntiere oganda moko mawuok e piny India maderom 4 manyaka sani ndachgi pok ong'ere kama nitiere mano bang' ka bende nagitimo campaigns ne William Ruto e kinde ma bende notimo kisera mar ombulu mano kapok noyier ka jatend piny Kenya katika mano kwa ng'iyo mana matut Kizito koro kithicho bado obila makama ma koro nyiso nang'o kako koro bado obila makama nolok nyinge chon nong'ere kaka Special Crime Prevention Unit katika mano jatendo kwach kich machon mano George Kinoti noloko nyinge kawuok Special Crime Prevention Unit makoro oloke makoro iluonge kaka The Special Service Unit mabende gisani koro jatend piny Kenya William Ruto seyo bado kwach kich no ka bende giwacho ni osebedo kata mana ka kelo tho mag oganda mathoth moko kuom gi mabende nwawacho ni nosebedo katimo campaigns ne William Ruto mabende gisani ndachgi pok ofwenyre gin mago mabende noter e steshend obila malang'ata mano e dwe mar 7 mar higani kata kama nyaka sani ndachgi pok ofwenya kama gintiere nyinge gi bende opedh kanyo Mohamed Zeida, Sami Kidwa Zulfikra, Hamed Khan, kanyakla kod Nicodemus Mwania. Sharon mawach makoro obiro seche mabende koro wacho kanyo ni ntiere nonro mane timo wi jo India makoro wacho ni olalo ok yudi to koro ng'eni samo keth kweth makamai nyiso ni tije mane gitimo mane pok gitieko bende koro nenre ka gima koro rochre kamano madhi kethre bende dhi mana kamano koro mondo mi jatend piny Kenya ne kaw thuolo makamai mondo mi oketh kwethni nenre nitie maling'ling moseyudo kaluwore gi mago momiye nikech mar mondo mi ochopo keth kwethni wach nitiere moiso ni nitiere kama iro dume nenre mach liel gi piny omiyo koro ebo kawo okang' ma kamae mar ketho kwethni to koro kweth be mar mondo mi ne lose nolose kaluwore kaka gigo mabende iseneno kaka ne timre pacho kae njore maka gi kacha monj ma jo njore monjogo piny mar Kenya chak kendo kuo mar omenda matimre bengi en gino makoro bende omedre ong'eny othoth e pacho kae kech kata king'iyo sani kuo matimre pesa mantiere
sime kaka mag M-Pesa giri mido ka ng'ato goni simu to bende pesa ma idhi mana kamano magi bende tije mana gitimo koro kaka oketho kwethni obi mana gi yo kendo machielo mar rakre kod wechegi magi weche mosiko magin kamoro amora ok nyatieko kata dakika 5 ka ng'ato pok omae pinywa mar Kenya kae. To mondo mi wang'i kata mana kaka weche makama gibiro timre kinde mabiro neno ka buche mago mag nek ma aoyayi biro bedo ka dok piny kata oyo kata kamano katieri mana chieng' tich abich mano mar juma mokalo nitiere jatelo mar Crack Police Unit mong'ere kaka Paul Pius Gitari mabende koro noter e yweyo ma achune makoro odiochieng' manyore makoro jatend piny Kenya na lando wach makamano koro en geno maro nyakora Mugejwang ni nek ma aoyayi mabende osebed kiseo godo obila mano mong'ere gi dho ngere kaka extrajudicial killings en geno maro ni e kinde mabiro koro gibiro bedo manok kata gibiro bedo maonge kaluwore gi okang' makamano kata mana kamano Kizito bende kapod wan mane it gazet mar 13 bende nitiere bath it gazet makono kineno kata mana nitiere wach mabende ochiw kanyo nitiere bodyguard mar mama Ida Odinga mabende nochiel gi magina chieng' tich ang'wen e dalane nyaka gisani jal mabende niseyo kod nek mar Barak Onyango mabende osebedo bodyguard mar mama Aida bende gisani koro nomak jal mabende ong'ere kaka Collins Okundi nochiwore steshendo obila en owuon mano ma Eldoret Central ng'eno osebed kitimone apedha koro nochiwore ayanga ka bende en ma osebed ka iseye koda nek mano mar Barak Onyango. Sharon ma en wach malit ahinya makata mama Aida nyowuoye wachni kowacho ni rowere wabed gi chuny more kik wabed ga sira ahinya ni kata bed ni ng'ato komoso jaherani mano ing'iyo mana kaka inyalo rakre gi wachno ok ni chopo kama koro chopene kamae ma koro wacho no kundi ncho chielo gi magina jarita mar Aida Odinga to koro kano timo kano dugo lal nyaka gi magina mar jarit ni mano chiele godo ni to sebedo ko pasre koro nyoydo ka machliet moko ne to koro ochiro achiwa ne obila ma Eldoret ma koro idhi chopedo koro agane ratiro dhi yudre ne familia mar jarit mama Aida ni bende kundi kata mana kano chiwore bende nochiwo nyaka pistol mabende nitiere godo rang'iny mong'ere kaka Jericho pistol mabende wachre na nitiere koda magina mago bullets maderoma 7 sani koro nonro matut pod itimo kata kamano en owuono owacho ni ne okochielo Onyango magina ku ung'eyo owacho ni magina makamano na nitiere mane lawe to nochiele kamana kokia masira makamano notimore Victoria Gardens Estate mantiere Riat e kaunti ma Kisumu West. Sharon wach makama en wach makoro bila nyaka dheti matima nonro malong'o nikech magina ne en mar jarito ni to ka in gi magina to dhi ogo tiendi ogo wi koro kanyo e technical mondo wach ni magina ne tiego kata kaka kama gisoe bath ofuku gi kacha oringo dhi ogo wiye cha kendo dhi go tiende mano koro penjo ma nyaka jogo madil gi weche makamago bila nyaka dhi timatima nonro makare mar mondo mi weche makamagi ging'eny bom moloto boma ma Kisumu cha kendo nitie jonjore mabende monjo jowuoth gokinyi ji ka mondo dhi e tijegi to winjo mako beti ogoyi magina omagi gik makamagi koro akwaya mondo obila ma Kisumu mondo mi orwakre kod weche makamagi to kata nyalo kata mana paro nitiere obila mabende nochiel gi magina e gwenge mag Nyakach koro weche mag nok mag arita kwe osebedo kata mana ka medre kaunti ma Kisumu en geno marwa ni jogo kuma bende otelo ne weche ahinya weche mag arita kwe biro bedo kakao okang' mager mano kaluwore gi jomonj kata mana jogo kuma bende bedo ka monjo oganda e kaunti ma Kisumu. Koko mano wach makamano nitiere e lwet obila ka bende apedha gi nonro makoni kod kocha dhi nyime kata kamano pod wago mos ne familia mar Barak Onyango kuom masira makamano. Kopogore gi mano it gazet mar 12 mano ma The Standard en kaluwore gi chenro mar odiochieng' makawuono ka bende odiochieng' makawuono chakre saa 4 mano chakre kata mana saa 3 mar okinyi idhi bed ka itimo apedha itimo ne jotend migepe manyiena 22 mabende nowal kod jatend piny Kenya mano William Ruto. Koro chakro odiochieng' makawuono nitiere ji mago mabende ibiro timne apedha. Ineno kanyo tipo mabende ochiw kanyo en mar Musalia Mudavadi mano jatend riwruok kata mana duond bura mar ANC mabende apedha mare biro bedo ka chako okinyi makawuono bang' mano oka ibiro bed ka itimone kweth mamoko. Sharon kawuono koro jopiny dhi keto wang'i ka obura dhi timo ne jogi
pedho malich kanyo idhi timnegi nonro ka koro mondo mi giyud tich manyiche jatend piny Kenya omiyogi. Koro ineno kata jod bura man kora Azimio wacho ni gimbe koro gin gi weche kanyo mondo gidhi penjo moloto kaka Musalia Mudavadi magi wacho ni lemo momiye ni en mano maonge katiba oonge chik mar Kenya. Koro wach mane giwene speaker mar od bura thuolo mar mondo mi odhi ong'adane. Koro wato bende koro warito to wang'e mana kuma odhi chomo nikech speaker nitie kweth ma kocha koro konya ng'ado mar nowito wadgi oko. Weche nitie kanyaka mar Mtua bende iwacho ni ndalo mane en jawach e lo piny Kenya nitiere weche mane bende koro idhi chekne kanyo kidhi penje ni ka koro lemo moyudo ni odhi tie machal nade nyaka mago mar Aden Duale bende koro ogwele lemo kanyo mar bedo jatend jolweny ma koro bende penjo nitie kanyo nikech nyaparo ndalo moko kanyo Duale nowacho nang'o nobro ulo nying jogo masiro jonjore koro kaka no buono mar ulo nying jogo nyaka sani waserito to pok wawinjo koro mago bende orite kanyo nyaka jogo mathoth midhi timnegi nono odiechieng' ma kawuono koro gin gi penjo kanyo ma idwa ni mondo mi gidhi gidwoki. Nyakor Mogajwang chenro makamano kabiro chako biro bedo kwa kilo ni achiel ka TV mar Ramogi kata kamano chenro mar piedho joten migepe biro chakre ayanga odiochieng' makawuono ka bende chenro makamano ibibed ka itimo Parliament Buildings mano mantiere e county ma Nairobi. Jal ka jal mano jatend migao mowala ibiro bed ka ichiwo ne saa achiel okiny makawuono ichako gi jatend duond bura mar ANC mano Musalia Mudavadi mabende ibiro bed ka ichako dadhoge sa adek ka bende gino ni chenro makamano biro rumo sa 4:30 bang' mano oka Aden Duale biro bedo ka dayo kata kamano nitiere bath jod bura mopogore mawuok e kweth mar Azimio mabende mno buono ni giro gidhi chopo kacha mar dayo dho Musalia Mudavadi ka bende giwacho ni position kata mana lemo mane ochiwne okowinjore kata mna okoen kaluwore gi pend chike katiba mapacho kaendi koro negi buono ni ok gidhi chopo kanyo kaka mano wan pod warito mar neno ka okang' makamano biro dhi kaka okang' makamano biro bedo kadhi nyime. Sharon gibono wach makae to kendo kweth mar Kenya Kwanza bende wacho ni Mudavadi lemo momiye ni entiere en achiel kuom titend migepe 22 koro giwacho ni chik pok oketh kanyo kaluwore ni momiye ni bende nitie mana kacha ni koro telo ni mana jogi koro warito ni speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula to dhi wacho nao nikech odhi timo ng'eto ka mondo mi gichop kama koro gidhi timo ne Musalia penjo ka gi kacha mar ong'iyane konya yudo lemo no kata ka ok yonyalo. Nyalo paro kweth mar Azimio kotelnegi kod Opiyo Wandayi mano jatend kweth matin e od bura mano mar 13 niwacho ni kweth kata mana lemo mano chiwne Musalia Mudavadi ok en kaluwore gi katiba mapacho kaka bende giwacho ni katiba ong'eyo mana nitiere jatend piny Kenya kanyakla kod jalupne. Kwa kamano we wang'e ni weche mamoko mabende omi pek na neno jofuambo bende ochiwo ka makaluwore kod nonro matut ka bende na odadho Yoweri Museveni mano jatend piny mano mar Uganda kore dayo dhoge ng'eni Yoweri Museveni ni osebedo katayo piny Uganda kuom thuolo mar higni 36 to ok mana mano kende osebede telo kuom thuolo mar higni 57 mano chakre no chak somo e tiegruok mabende kuma ni osomo nyaka sani wacho ni osebedo e lemo mar telo kuom thuolo mar higni 57 piny Uganda osebedo kotayo e lemo mar telo piny kuom thuolo mar higni 30 nomiyo lemo kanyo maduong' piny owacho kuom jumba 2 kende aso dugo penjo ni kose makito odag kanye odag Westland koso odag Riverside to koro kone otek nikech waboko yot piny mar Kenya ka ok yot koro Museveni osetelo ne piny mar Uganda higni 36 higni matin to wacho ni nochako telo kanyo ka entie school ma koro duto tende osekawo higni 57 to koni pod otegno koro king'iyo piny mar Kenya mar Uganda yiero osetim ga to bende seche ma yiero timre piny mar Uganda en ga lweny makagi kacha jogo matemre rakre kod winjo ga matek makwede winjo ga matek nikech adhara mineno ga nyaka media kaka imenyo kako timre kod giloro ne gi nyaka ot koro wacho ni pod en gi
thuolo mar tiyo, pod en gi teko. To kendo koro nowacho ni bende iwacho kanyo ni wuodeno kata bende ok ogolo kata ni ji wacho ni nyalo biro kawo kare ndalo mabiro. Mano bende penjo ma koro nokodwoko maler ahinya. Koro wacho ni jopiny ma yiero ng'ato gino giyiero e mbui mar Twitter. Gino giyiero e mbui mar Twitter. Koro ka jopiny ma pod bomiye thuolo mar telo to pod otelo atela. To koro ka ber ka jopiny odagi to wacho ni oromo. To ka jopiny omiye, jopiny mar Uganda omiye thuolo no kono notiyo ni maber to medo pod odhi mana mbele nikech king'iyo kata kuma Museveni ogolo piny mar Uganda. Piny mar Uganda ne en piny mane lweny ne gore. Telo ne kawo mana gi bungu. Kata Museveni owacho ni ebe noyude mana gi bungu ma ng'ama dwa kawo telo ire mondo odhi e bungu, lakini osetemo nyaka nokawo telo, lweny ma kamagi mane gore, dhoudi monjore notieko. Koro nyakora Mgajwang kapo nono idwaro somo sigana makamano, inyiew gazeti mar The Standard ite mar 4 kanyakla kod ite mar 5. Kodhi mapiyo pe ite gazeti mar 6. Koro jotend piny Kenya mosekadho chakre Moi mosenindo, mano jatend piny Kenya mar 2, Mwai Kibaki jatend piny Kenya mar 3 mosenindo, sani wantiere gi jatend piny Kenya mar 4 mano Uhuru Kenyatta, sani koro kendo wantiere gi mar 5 mano William Ruto. Osebedo ka isayogi kaluwore koda singo mabende gisingo ne jopiny, kata kamano singo makamago ok gichop dwach jopiny. Koro nitiere sigana king'iyo moko kuom kata mana singo mabende jotend pinjegi mago mapacho ka osebedo ka singo ne oganda e kinde mag kisera magombulu. Kosechiwne gi lemo makamano to singo makamano iwito e tok bungu. Koro sigana bende ochiw kanya hinya mar chiero uchumi. Koro bende omok kata mana kimenyo taya. Mano singo mabende Kibaki nochiwo ne Kenya kaluwore gi uchumi. Singo mabende Uhuru nochiwo kaluwore gi uchumi, sani bende mar Ruto. Sharon, sani koro rameny duto, wenge duto te ochim ka jatend piny Kenya William Ruto. Nikech nosingo ne jopiny gigo mathoth monadwa ni mondo mi otim. Mago koting'o chiero uchumi maro mano wacho ni ok dhi makare. Koro nowacho kanyo neno kaka boma ma Kericho bende nosingo nodhi medo gero. Mano kono gavana Makuro mondo mi oyangane kama ginyalo medo geto, gimed buo mano gi kamarom gi eka 1,000. Koro wach ma kamae bende nowacho ni odhi temo rakre godo, ni otemo keto mise makare mar mondo ni ong'iane kochopo yore mag dongruogi. Nikech penjo be koro nitie kanyo ni to singo mane singo dak mondo mi ichop gi. Seo bende nitie pesa mano singo ne rowere miluongo ni Asla Fund ma bende nyowuoyo wiye to nyowacho ni pesa ni dhi biro ka dwe mar 12 kanyo, ni ten pesa ma komiti duoko. Ngeno oganda ne paro ni Asla Fund ni koro komigo to koro en mare timo ohala ikonyre. Nowacho ni pes piny owacho ok dhi nono, kawe nono. Kono kawe nono. Koro nitie gik mathoth mano singo ne jopiny. Nyaka ibede ohala. Nikech ngene rowere bende tinde nitie moko makosekawo pesa to timogo mano gik moko mano mok kel konyruok. Pesa komini timgo ohala mar mondo mi onyuolre. Konyuolre in bende inyalo yudo thuolo mar mondo mi ndik jok machielo tich. Mane kaka piny koro gere, to in komi pesa tichako donjo go yore moko manono, yore mag bero ngima mari, ing'awe malo makata koro weche mag uchumi ok ikony. Mano ok ni kare. Pesa piny kiyudo tim godo ohala, dongruok obede piny. Mana kamano kizito dwaro mar mondo wadhi piyo piyo, kata kama nyakora Mgajwang Hustler Fund jatend piny Kenya William Ruto nosingo ni biro yawe yanga chakre chieng' tarik 1 mano dwe mar 12. Ka bende johala ema bende biro bedo ka ichiwo negi pesa makama, mak mana ni interest ma bende gibiro bedo ka giduoko godo en interest makwana tamalo mar piny. William Ruto duche manyoro na nitiere gwenge mag Kericho ka bende nochopo e chokruok mar lamo. Kodhi mapiyo piyo it gazeti mar 10 bende kaluwore kod jotend migepe mowal ma bende duche makawuoni biro bedo ka idayo dhog gi ahinya ne lemo ma bende nochiw negi. Wantiere gi tipo kanyo mar Mutua, Alfred Mutua ma bende nowal kaka jatend migao mano mochung' ne weche mag limba ahinya e pinje maoko. En bende biro dadhogi duche makawuono. Jaod bura mano Garissa Town Aden Duale bende duche makawuono biro bedo ka idadhoge chakre saa 5:30 mar okinyi makawuono. Ka bende en bende nowale e lemo mar bedo jatend migao mar jolweny. Mana kodhi nyime mapiyo piyo nikech wadong' mana gi dakika matin ne 10 kende to atieko chenro makama. Nitiere sigana moro mana neno kaluwore gi nek mano mar jaohala moro e kaunti ma Kiambu. Gisani nitiere miyo moro mongere kaka Gladys Chania, en jasiasa ka bende nochung' e kom mar Women Rep ma Kiambu. Mano e yiero mahigani, kata kamano ne orem yudo kom makamano. Koro Gladys Chania ni iseyo
kaluwore gi nek mar jaode mong'ere kaka George Mwangi ma bende ringre mare noyude e bungu makieni mano chieng' tich adek mar juma mokalo. Koro ise kaluwore gi nek mar jaode odiochieng' ma kawuono idhi bed ka ichope e nyim doho mar mondo mi oduok bura makamano. Sharon, nonro ma oyiw ya kete e wachni kech wacho ni jaode kano oselal to nodhi chiwo ripot kobila. To koro kano osechiwo ripot kobila, jogi nochako timo nonro nodhi nyaka ot moyudo nyaka remo ka gi kama, koro nyiso ni nek ma kama notimre ot. Koro ka nek ma kama notimre ot en manokwanye, koro sani biro tere nyim doho mar mondo mi oduokane penjo kaluwore gi tho mar wuon pargi ni. Matuch kaluwore gi weche ma kamago nyakwara Mgajwang', weche moluoro mag counties bedo odiochieng' ma kawuono idhi bedo ka isomo. Nitiere wach moro ma bende nomako dhoge e gazet mar 24 kaluwore gi weche ma bende timore e counties magwa. Ahinya ahinya nitiere wang'eni jaod bura machon ma Ainab Koi mong'ere kaka William Chepkut ne otho. Kwa kamano ik mar nek bende itimo odiochieng' makinya. Kata kamano nitiere nyadendi kata mana mikai moro mong'ere kaka Milka Chepkut ma bende koro seyo wede mago mag Chepkut ni okosebedo ka kete e rombe mopogore opogore mar chano ik mar jaode ma bende ni itimo odiochieng' makinya. Kata kamano gisani osedhi nyaka e doho ma Milimani ka bende odwaro mar mondo mi ik makamano kik tim odiochieng' makinya. Ka bende owacho ni pok oriwe e chenro mar ik mare. Kaluwore gi bil ka wacho ni nagikendore kendo nagitimo arus kod Chepkut higa mar 2010 kendo gintiere kod nyithindo 2 mano ma yawuoyi. Kata kamano Chepkut bang' mano apani ne giweyo kata mana keny mare ma bende Chepkut odhi mbele mochako bedo kata mana gi nyidende ni moko ma bende wacho ni gintiere godo ka gi nyithindo maromo 4 mano nyidende ni kata mana dhako mamoko 2 ma bende nitiere godo gi nyithindo. Koko mano wach makamano nyakwara Mgajwang' nyalo somo donge gidhi som nyako ni be manyo ratiche koni nyithindo en go mar jago cha onge kuma nya tere nyithindo gi koro gibe gidada ratiro giyudo mwandu mag wuon gi. Koro wach makamano nyakwara Mgajwang' biro yudo thuolo mar somo gazet mar The Standard. Bende nitiere weche mag tuke koriwo weche mag ohala. Kizito kwa donje gazet machielo mar The Daily Nation. Daily Nation nyakwara Mgajwang' bende nasing'isi thuond wach ma bende nitiere Daily Nation mano kaluwore gi okang' mar thicho oko bad migawo mar obila mong'ere kaka Crack Police Unit duto te ma bende nwaselieko ni e gazet mano ma The Standard. Adaro mar mondo mwadhi piyo piyo nikech nitiere moko kuom weche ma bende pod nwakele ni nyakwara Mgajwang' e it gazet mano ma The Standard. Nitiere wach moro ma bende pok nwamulo it gazet mar Abich. Ka bende jopiny osebedo ka seyo tend William Ruto mano kaluwore gi golo mwandu, iwacho ni golo jotije mano nyamburko ka wuok e dala mar Moi. Kata kamano kaluwore gi State House mano kar jot mar tend piny Kenya giwacho ni okang' makamano okogol kana Ruto nodonje telo. En mana ni nogole mani dwe mar 2 nochak golgi dwe mar 2 mar higa mar 2020 bang' jatend piny Kenya mosenindo mano mar 2 mano Daniel Moi kane oseng'ielo orengo. Giwacho ni nokogole mana e dwene kana Ruto kata mana dwe mokalo bang' ka Ruto nosechamo muma. Ma wach ma bende koro njo chakre ka nyosa nodhi mana ndalo 3 ma kata oboke manyoro ntiere ka koro status to kwero wach ma kamae ko wacho ni jok ma kamagi okogol. Koro Moi ne en jatend piny mar Kenya to jatend piny mar Kenya nitiere ga gigo mimiye kata ka osetieko telo to familia ne pod nitiere. Koro ka familia nitiere giyuda giwacho ni kaluwore gi constitution kata mana katiba ma pachoka giwacho ni jatend piny kosetho to en otho asa kamano nyaka gi benefits ma imiye. Koro familia ok yud ber mag mwandu makamagi magi rembe. Koro wene kata moko matin bende gibede godo. Batha kumachielo bende jalup speaker mano mar od bura mano mong'ere kaka Gladys Bosholei bende gisani koro siro wach mar keto nitiere position moro mong'ere kaka Chief Administrative Secretary ma bende koro wach makama iwacho ni bende en kaluwore gi pend chike katiba ma pachoka oyie ne tich makama koso oyo. Kata kamano wacho ni okang' makamano ber ka bende wacho ni telo mar Uhuru Kenyatta ema bende noketo thuolo makamagi yo moko winjore. Ng'eni magi telo ma lemo mane jatend piny Kenya mosedhi Uhuru Kenyatta nokelo. Koro kano kelo jatend piny Kenya masani William Ruto bende rani pod omiyo ketgi. To koro wach nitiere kanyo ni lemo ma kamagi onge katiba. Koro
Wabro ng'iyo to dhi bedo nang'o nikech giwacho kanyo ni tije ma jogi tiyo gin tije ma jo tend migao mongirore nyalo timo. Giwacho ni mano kata tije koro king'iyo gi ngeni penjo jopiny bosepenjo ni jo gin gitiyo tich mane to jotend migepe to tiyo tich mane kata jotend migepe mongirore to tiyo tije mage. Koro tije nene ka gima tich achiel oket ji mang'eny koro ber kikawo tich achiel timiyo kata ng'at achiel omiyo ka gimoro timre ichimo ng'at achiel penjo to ma to timre nade. Koro sani temo jopiny nodhi openj ni to wachim kon mane wachim kas kae koso wachim jatend migao mar mondo mi wakony ma kamae. Mana kamano Kizita dondo adwaro mar mondo mi watiek gi wach mantiere e gazet mar Aboro kaluwore ni weche mamoko ma bende nitiere e gazet ma Daily Nation nosebedo kwalidho ni gazet ma The Standard. Okang' ma kamudo chima kawuono jopuonje mag mbalariany mag Egerton biro bedo kadhi e ng'anyo ma bende gidhi kaluwore gi winjruok mar koso chudo mage. Koro chakre odiochieng' ma kawuono jopuonje e mbalariany mar Egerton chaka yanga ng'anyo margi odiochieng' ma kawuono. Manen kaluwore gi notice ma bende gichiwo mar ndalo 7 mar dhi e ng'anyo ma kamano po nono ni ok bi chul gi chudo ma bende gidwaro. Koro chudo ma kamano ok omigi. Koro chakre odiochieng' ma kawuono somo e mbalariany ma kamano ok bi dhi nyime e yo makare. Sharon giwacho kanyo ni nitiere kata omenda ming'ado gi kaluwore gi gope mane gikawo bank to jogi ok tero omenda kama nyiso ni koro bank moko kuom gi osepenya ka mwandu mekgi. Giwacho ni kata pesa gi mar okumba ming'ado gi ok chopi kama dwarore. Koro gipenjo to omenda gi dhi kure ni winjruok mane gitimo gi ng'ano mondiko gi tich ok chopo kare. Koro gisingo ni odiochieng' ma kawuono gidhi chako ng'anyo. Koro wabako akwaya jago mondiko gi tich mar mondo mi ochop singo omenda ko oseng'adi kaka mago kumba gibed mage ne chef gi onego bed ni chwalo gi kucho mar mondo mi kata ka koro dende obedo gi tuo titeri kar thieth mar mondo mi okong dendi. Mana kamano Kizita no kasa koro mayo wawang' onego bed ni wadonje twak mokwongo chenro mar piny wach ni mogik kotieko chenro makama. Wan pod wamedo mana jojo piny moloto gando mawuok Nyanza mar mondo mi owuoga oko piny oseruwa ka kwer wadhi e puodho ne ma dhi konyo wani koka mano to wabro bedo mana komedo ywak. Koro sani en seche ma koro ywak waket kando wawuok wadhi ure puodho kijin machiegni gaora kama pi ntiere kawo pi tuom to ipidh nyanya tiol kawo pi pur kata nyabando ni kama matin tiol ibro yudo gimo mabokonyi kendo nyayudo manya tero kata chiro to medo mana konyi. Erokamano ahinya Eric Kizito kuom chopo nonro mar gazet okinyi makawuono. Erokamano Sharon. Mana kamanya koro mugajwang gazet momore kinde Standard gi Daily Nation ibro yudo thuolo makare mar dhi chiro kacha to inyiew koka mano odiochieng' ma kawuono koro mugajwang mano chakre saa 3 mar okinyi bende wageno kelo ni chenro ma achiel kachiel mano dayo dhok mag jotend migepe ma bende nowal kod jatend piny Kenya William Ruto. Odiochieng' okinyi ma kawuono ibro chak gi Musalia Mudavadi ma bende nochiwne lemo mar Prime Cabinet Secretary. Bang' mano ibro bed ka ida dhog Justin Muturi ma bende nowal kaka Attorney General. Bang' mano wantiere gi Aden Duale ma bende ibiro bed ka ida dhoge chakre saa 5 gi nus mar okinyi ma kawuono ka bende Aden Duale nowal e lemo mar jatend migao mar jolweny. Bang' mano ka onoromo saa 8 gi nus Alfred Mutua ibiro bed ka ida dhoge ka bende nowale e lemo mar bedo jatend migao mochung' ne weche mag limba hinya matimre e pinje maoko. Bang' mano ibiro bed ka itieko gi Alice Wahome ma bende chenro mar dayo dhoge ibiro bedo ka rumo kanyo saa 9 ka bende Alice Wahome bende wang'eni nochiwne lemo mar bedo jatend migao moro weche mag pi kanyakla kod pith makare. Kok manya koro mugajwange kanyo bende makelo wa e giko mar nonro mar gazet ma bende umore okinyi makawuono ibro dhi to inyiew. Nyawadwa Cleophas Oluoch donjo gi twak e chenro mar piny kik dhi mabor. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kokalo e Ramogitv kamwacho ni ngima en mwandu. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless.
Wuond kod andhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi ywak malitin. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya tho. Ka joma moko geng'o joma gihero kuom yudo rem. Ang'o momiyo itimo kamae? Wan wasetimoni ang'o? Hera mar anyuola medo mana loyo. Watekae wan anyuola achiel. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno, mana e Ramogi TV. Chal nade? Chal ka gima ihum kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Chiemo kelowa kanyakla. Ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To will kod kaka itedo kit chiemo no manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maliw moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno, saa 12 e penj laktar, mana e Ramogi TV. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion, to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama, chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao, mana e Ramogi TV. Oyawre nyako Ramogi jwang' kino machiegni. Ma en chenro mar piny mabiro ni pile ka pile kochako kanyo saa 12 nyaka rom saa 5 mar onyango. To kawuono koro wantiere twak mokwongo machako sani saa 1 mar okinyi kalo kanyo dakika 4 kama kelo gigo mosebedo katimore e alwora mar piny Kenya. Ka sani bende warango moko bende matimore nyaka pinje maoko machiegni. Anyinga Cleophas Olocho diche makon warango chal mar piny Kenya. E chal mar piny Kenya gik mage matimore gi thoth nyako Ramogi jwang'. Wadarango kanyo limbe makoro Raila Odinga bende kao dhi e pinyno mar India, okao yueyo, wacho ni mano limbe bende mano koluwore kod jalo maulo wache loe, mano Dennis Onyango kachiel koda mamoko bende irango kacha ni koro wuok odhi e pinyno mar India. Odhi timo ang'o kacha? Riwruok mag pinje mag Afrika en kacha kaka achiel kuom jotelo kendo chopo kacha wacho ni winjruok kendo chwalo dongruok mopogore opogore Afrika kachiel koda piny Kenya. Wacho ni en kaka achiel kuom jodito kanyo en koro chopo kacha mar chwalo weche machalo kamano. Kamachielo bende nitiere weche motenore koda
iwacho ni ngima dhano, iwacho ni tuo mar Ebola makoro ntiere pinyno mar Uganda nyaka sani chopo kama chalo nade. Piny Uganda ero koro kumo wuoth. Mano ka wariwo kachiel koda weche mamoko mantiere paw siasa ka William Ruto bende koro wacho ni oyudo sirkal monjaore ka koro giwacho kanya ni sirkal mane ntiere kanyo kod Uhuru Kenyatta nyaka sani koro wacho ni kano okawo sirkal monjaore ahinya. Kama chielo to koro wacho nade nyasi mane ntiere mar alam mar gwero kamane kaunti ma Kericho mano odiochieng'no manyoro. Mago kod mathoth wadarango odiochieng' ma kawuono nyaka lokruoge mantiere mago maga kawo kwach kich en chal mar piny Kenya. Okinyi ma kawuono nyaka Ramogi Jwang' wan gi mor ahinya ka koro wadachako twak to wantiere kae kod jalony kendo janon weche siasa Augustine Omondi ma bende wadatwak go achiel kachiel ka warango bende gino maduong' madhi timore odiochieng' ma kawuono mano piedho jotend migepe. Augustine machiegni. Erokamano. En thuolo machielo mawayudo mar twak Ramogi TV. Weekend mari obedo machalo nade? Weche mag siasa thoth, nitie weche mopogore opogore, adhula kata bende pipako jok moko koso ne jok manogoka. Erokamano ng'e adhula ta aja Chelsea. Aja Chelsea ting'e ka Chelsea ne waseoko maber ma aparo ni watimo maber. Ok wan jo Arsenal manyalo wacho ni our future is not known. Koro number 2 karango siasa gima tamanto ni as much as siasa oserumo kara siasa ne kara bro dak kodwa chakre kawuono nyaka chieng' nikech inwanka weche mang'eny maendelea sani kata na jatend ker mar piny inwanka kata moro momoko modhiegi pod timo mana siasa. Koro aparo ni siasa di kara bro bedo kodwa nyaka chieng' nikech weche mang'eny miwacho sani kata over the weekend wangone chalo mana kama pod wantie ndalo mag siasa machon. Ichalo na ndalo campaign. Koro aparo ni sasa ni to dhi dak to dhi bedo for a very long time okon gima rumo sani. Ka en gima ok dhi rumo sani pod entiere kodwa e thuolo moro malach. Odiochieng' ma kawuono nitie gima nyasi mitimo ahinya mano piedho kata jotend migepe kaachiel kod apisas mamoko mane jatend piny Kenya ne oyiero. Ka irango kar kacha gino mane nitiere weche mathoth ma bende koro osenyuolo. Mano ka irango ni lemo mar Musalia Mudavadi mano mar Prime CS jotend migepe duto ok opuodhe gi piny owacho kata gi katiba marwa. Bende achiel kuom mago midhi non ka irange odiochieng' ma kawuono ka gin jotelo madito madhi abich kanyo ma idhi rango odiochieng' ma kawuono moting'o Musalia Mudavadi, JB Muturi wantiere kanyo gi Aden Duale, Alfred Mutua nitiere kar kanyo kaachiel kod kamachielo wantiere kanyo kod Alice Waume mano ma bende owal kanyo e migawono mar pi. Odhi chalo e yo machalo nade? Ang'o ma warito ponono jo Kenya rito neno odiochieng' ma kawuono? Aparo ni ka omnyo nyoro jo ute bura nyoro wacho ni mano gima gidhi timo ma onge rango side mora mar sirkal, whether in opposition whether in sirkal, nikech giwacho ni mano is their constitutional mandate mondo gihakikisha ni kila ng'ato miyiero madhi e migepe mag sirkal oyier ng'at maber manyalo tiyo ni jo Kenya to ng'at ma credible in terms of tich moncho osetiyo bang'e chien kanyo ama character mare in terms of education, character mare in terms of kakancho act himself or herself with respect to public funds kanyo to nwango. Kore yudo no wadwa neno ka benyo gimanyo giwacho no benyo dir nikech non ka jo mang'eny mobedo fronted kacha ma kawuono dhi e pietho maka ok gin jo maoko ko ng'eny gi gin jo mosebedo e sirkal kaka Alice Waume gini Alfred Mutua gin to na Alfred Mutua at some point then and government spokesperson. Kore yudo no magi jo as much as gin jo ma obedo selected mondo join gini 90% or 60% of them gin jo siasa. Kora kianto od bura dhi deal nadi kod weche mag jo siasa nikech nwang'o ka initially ka kwadogo chien kacha 2013 sirkand ni kanen mar Uhuru Kenyatta ne giwacho jo magiyiero sirkal ok giyiero jo siasa to gidwa mondo siasa otimano mondo tim siasa to koro magichako giyiero jo siasa ochako dogo obedo e cabinet githi timo nang'o nikech nwang'o ka jo siasa gi ng'en gima gito endelea. Koro nwang'o kose piedhi momitich be endelea gi siasa kosiweyo again questions moro be ni penjo gin to koro watimo nang'o nikech koro idhi mikom to komikom to inyochen governor katina Alice Waume jo yiere kaka MP to kom ni idhi weyo waseno jogi bende ka por gima jotend migepe kata jotend migepe machon pod ne gin gi thuolo mar siasa bende thuolo moro amora ni siasa ne inyalo gol kuom gi chuth kata ka isedo jotelo oyudore ka gidonjo kama ti imayo siasa igolo kuom gi chuth mane to mano kata na ibinjo kata na ker nyocho wacho ka campaign wacho no
or kadwan cabinet na adonje siasa koro waken joge tidhi tim gina nikech mage to jo siasa to ngat siasa tingo wacho siasa all the time to now that ginjo siasa to jomo yiero gi ben sirkal magi hero be gidhi chung gi sirkal ni weche mag siasa kose gidhi weyo koro questions mo I expect ndo penj gi kacha to wach siasa gidhi timo nango now that sirkal ni okudwa mondo gitim siasa to ginjo siasa to same gi idwa migi kombe magige tino ka koro iyudo kata ka Musalia Mudavadi bendi yudo ka koro dhi e pietho to mano nyisi ne kare komanyo chi wuoye mar prime CS cha kara nyoche as much as jincho paro no chalo kama 207 mani winjo na Raila Amolo Odinga no bedo through executive order no bedo mo year prime minister kan no kara kombe ni kara is nominated by the president matinen king you can be fired anytime ko ki cooperate ko serikali mani pin matinen as much as Musalia Mudavadi is a prime CS kila kitu motimo nitie lwet ker mar Kenya matena koko comply to ker mar Kenya nyalo loke samora mora mabende en kom moro ma wachni kata lemo momie mano ma koro wachni ka imiyo Musalia Mudavadi okonyo en jakony William Ruto kod jakony mar Rigathi Gachagua en kom moro ma iwacho kanya nigi tije moko abich madito monego beni gitimo ka Rigathi Gachagua kata no seland meke aberio madito monego beni otimo e nyasi wacho ni chenro mopogore mosekalo nyakoro moke jwang tiere komiti mar od bura ma kanyo nigi oganda maromo kanyo 14 ka irango kata motingo jod bura gi bende onego beni gitimo gigi e yo machalo nade pietho midhi timo richo makawuono mano motingo nyaka jod bura mawuok e kweth machielo makedo sirkal tesre wada winjo kaka achiel kuom jotelo kanyo mabende mano Opiyo Wandayi bende jatelo mag kwethno manok e od bura kane oloso odiochienga manyoro kata motelo ne nyasi makamae kata nyasi kata chenro makawuono midhi tim kadi idhi do jotelo madito kachiel kod jotelo migepe mabende ne owal kod William Ruto ne kaka ne Opiyo Wandayi loso motelo ne odiochienga makawuono kendo komoro be nitie ka ende magiluongo ni Premier Cabinet Secretary magimiyo Muluor Musalia Mudavadi wan kaka wang'iye malong'o kaluwore gi pend chike mano en kom ma ok chik opuodho pend chike ok oyangi omiyo en kom ma ok wanyal timo nonro kaka achiel kuom jogo ma jotend migepe to wadhi time yo mowinjore omiyo ng'ata man kod gimoro momiyeni kata momiyeno nyinge machalo mibadhi to nyaka ng'e ni kiny en kod tich matek ahinya ka iwinjo kaka Opiyo Wandayi loso en komno ma ok opuodhi odhi bedo yo machalo kapo nono okale nikech jok mathoth to koro bende mane kod gin magoro gidhi chiwo recommendations kata gima de gier tim onyalo bedo e yo machalo ne kata kapok winjo pach wanya ne gima ne Ruto bende owacho mana jatend piny Kenya William Ruto nowacho kotenore kod wechegi mago mutenore kod piedho jotend migepe kacha kwa jodito mag sirkande. Hawa wote tuliowateua wawe katika nyadhifa mbalimbali. Hawa sio viongozi wa kijiji ama kaunti. Hawa mawaziri nimesikia mkisema huyu anatoka kaunti hii, huyu anatoka kaunti ile. Hakuna waziri wa kaunti. Waziri wa kaunti ni wale wa huyu labda. Huyu ya hapa na sisi wa kaunti hapa. Hawa mawaziri wote tuliowapatia nafasi, hawa ni mawaziri wa Kenya na watafanyia kazi Kenya mzima, kwa sababu tunataka kuondoa ukabila katika taifa letu la Kenya. Tunataka kila Mkenya ajue ya kwamba serikali ya Kenya itamfanyia kazi. Ka en yore go mag tich kendo en yore moko ma iwacho ni iyiero jotend migepe kotenore kod gwenge magiwuoke tiwacho ni nyaka sani sura mar piny Kenya omaki kairango gi jotend migepe gi duto idhi dadho gi nyaka chieng' ngeso kitiwo mano gi mar Opiyo Wandayi manoloso moko inyalo wacho ng'a Gastin kindo gimo Opiyo Wandayi wacho to en gima dier kabisa nikech to kane bed ni jogi oyiero ne gitemo yiero gima chalo kom mar prime minister ineno to no kaka prime minister no bedo created through an executive order majobedo piny there was a handshake kod beche machalo kamago tiyudo ka sirikand ni ogifwai nya giriek nikech ging'eyo no kopo no wayiero Musalia Mudavadi directly to this office kiny ng'ato dhi court wacho is very unconstitutional katiwo mar ok oyie ni yiero makamato ndo timore koro gitimo nang'o Musalia Mudavadi en like any other CS
That's why mumi opia before pietho mar od bura. Mondo timne pietho kaka ng'at ma kawaida. Kikobed as much as giche bachon gicha very special. Kikobed no chalo special. No chala any other CS pa sirkal nyalo yiero. Mumi no kokalo od pietho. To jok ok nyal chwe moko piedhe nikech the moment mibedo presented od bura mondo timni pietho. Gin kod duty, constitutional right kod duty, constitutional duty mondo gipiedh ng'at mokete mbele mondo gishan ng'at mimiyo tijni ba omiti maber. Shida mwan kod enia. Ni Musalia Mudavadi midwa yiet kaka ng'at mamalo chuth. Duties momiye is almost similar, is a duplicate mar jalup ker. Almost gitiyo tich machalre. You know, mostly an oversight. Onge gima direct ninjo ma office mar prime cabinet. Magi motiyo ma very specific. Kite morango gima ber tinyo ka jinyo wacho kacha na kirange ga sedi jinyo wacho kacha na kanti office machalo mar ghost worker to chalo office na nikech gik motimo are the same copy paste mar gimanga ma jalup ker timo. Kora paro no magi gik manyalo chande in terms of kiriere kacha ka dhi pietho idhi prenya to office ni dhi timo ngo specifically nikech koro gik mitimo gote machalo kama jalup ker timo. Kora idhi timo na kora paro no nyako bed prepared no duok penjo makamago. To wach ma jo opio mandanyi temo wachano ka gidhi kacha to gidhi dagi aparo genyal dagi tijgi en tij pietho to gigolo recommendation. Kanye tij koro kagi reject gigolo recommendation magi reject kagi accept gigolo recommendation gitwonde accept but ginyalo wacho niya nini kakia pia mbele wa okwanyal piedhi mando gionge kata ka jod bura matine makoro chopo kacha wacho ni wan kata kwethno mawuok e Azimio wacho ni oyo ya kom makamae wano kwa yiego onyalo bedo gi pek machalo nade ponono kata yiero jotend migepe dongen gi chantie kod quorum nitie namba katibo wacho no magema kwa chopo to atimo pietho not kila ng'ato mabiro yie kod pietho or not kila ng'ato mabiro yie kod kila ng'ato mokele mbele ne kod yudo no jo Azimio kanyalo wuok moko timo pietho to gibro fel jo Kenya mancho miegi ko moyero gin gi dhia parliament mondo gitim pietho nikech mane go mancho mano one of the duties mancho tumango ogoni gi ombulu koro ka gidhi kacha jo weche mang'eny jo tim pietho mondo ka kinjo gi chako tich ng'ato kikwatnya wano kwa pietho remember ni ipiedho go kipiedho gi jogi nyaka chak tich nikech satonge to ko giti to kila ng'ato bed affected chakre Azimio to Kenya Kwanza koro jo od bura and kod duty mar piedho jogi to gigol recommendations but gionge haki mar reject jogi mogitimo gi pietho nikech jo Kenya bedo waneno jo Kenya bedo winjo to leaders bidwa mitichgi gin jo machal nade giduoko penjo nango gin gi mpango mane kodwa koro kokimiyo opportunity mi piedhe to kikonyo kata na jo Kenya manjo yiere mi dhi e od bura mane ti yudo ka kerbe wuo injo ka ker wuo no leaders me yiero gi to kin leaders mag region ogin leaders mag specific area but ichaki duoge yudo no yiero mancho timono inonga nyocho dhia kila eneo kila county nyocho temo mondo kila area obed represented e cabinet mare nikech ko bedo represented cabinet mare nyalo wacho serikali ni en by partisan oken serikal mo inclusive mar kila ng'ato minonga luo Nyanza nyocho dhio kaw ng'ato western okaw ng'ato central okaw ng'ato kila kamoro to as much as wachen onge leader mar county jo county go mane leader mane lwetgi manie serikal koro ng'ano be nyaka to kat donjo kacha nyaka shughulika nigi keche ng'acha kokotiyo ngiti biro njo kobro wacho niya na wancho miyo ng'ati tich to kotimade okotiyo kamane ka serikal mende wacho keche na lido ka chien kacha dalmani ni yiero maraga to ko yier through a normal process constitutional process to rais ker no dhi kisika cha wacho niya donyo chami usije matene jo kwacho ni chami lemo more serikal okochungo kono koro winjo ka joma nyocho yier mi wacho nok gin og represent specific county kiduogo chien maber tiwilo ni en representation mar kila eneo ma Kenya koro ko yieri kata committee hakikisha ni kelo maendeleo kod iyao iyo ma serikal ni jogi kakalo kod position momi mana kama nyako Ramogi yiero wacho ni lemo momi onego be ni tiyo kode o machana giwendo ka Augustine Omondi watemo mana nono gigo mosebedo kacha katemo to koro nyaka sani gino mada bedo kanyo ka warango en ni nyaka sani chal mar wach en mane ka otenore kod sirkal mano mane William Ruto okao mano rango thulo oseringo kendo nyarango sani wantiere dwe no mar 10 dwe achiel osekalo areno chamuma kendo nyaka sani gimane ma intiere go maduong' ahinya William Ruto koro odiochieng' manyoro mar jatend piny Kenya ka ne entiere e gwenge go ma Kericho ne entiere nyasi mar goyo erokamano wada winjo kaka ne oloso kendo kaka ne oloso kowacho kanyo ni gino mantiere ne giyudo sirkal monjaore makama to koro biro koa kanye akiano wanyalo yudo duonde kaka ne oloso odiochieng' manyoro kae to wanone ne wawinja ne ni nyaka sani
pod en mana ywak gi mondo lak koso wabed gi geno kata tok ywak ma kamagi wawinja ne kano loso. I want to commit to the people of this county as I do to the people of Kenya that we will be faithful in the implementation of our plan that will transform our nation in all sectors, in our agriculture, in our agro-processing, our value addition, manufacturing, making sure that we have jobs, and in securing our country and making Kenya a country of the rule of law. So mimi nataka leo, kwa sababu tumekuja kanisani, sitasema mambo mengi, tumekubaliana vizuri. Kuna yale nyinyi na viongozi hawa tutafanya, kuna yale nyinyi kama wananchi mtafanya, na sisi wote tukishikana, tukiungana, Kenya tutaibadilisha kwa pamoja. Wale ambao tulishindana na wao watulize boli, waliharibu nchi yetu, watupatie nafasi tuifanyie ukarabati na tuipange iweze kwenda mbele. Walikuwa na miaka 5 ambayo walitumia kuharibu mambo ya nchi yetu. Uchumi ikaharibika, tukawa na madeni, mambo ya usalama ikaharibika, polisi wakabadilika wakawa ni watu wa kuwaua wa Kenya badala ya kuwalinda. What we are doing right now is cleaning their mess. And they cannot oversight us to clean their mess because they were part of the mess. Once we clean their mess, they start the oversight on our programs. Kwa sababu shida wametuachia ni kubwa. Yujo gima kiwacho kacha en mana cleaning the mess. En mane manitiere to idhi time thuolo maromo nade? Anaparo na serikali ni oribomeno ng'e ni sa siasa noserumo. Gima gisetimo ka gisebedo gitimo for the last 1 month gigo siasa. To jopiny to rito mondo gitimo mondo giti. To kila ng'ato chakre Kenya Kwanza dhi nyaka Azimio. Jincho expect na serikali chako to serikali Ruben konyowa in one or the other. Ncho ginti call 30 days plan Ruben njengi wacho no kwa donjo kamato magi kumwatimo immediately mondo dok the cost of living piny to hakikisha hasla kod mama mboga obedo odwango life makare. But yudo kaka mwase chope sane. Onge gima chalo kamano. Ino kage mwacho nan nyowa yudo ot marach, nyowa yudo koti mre kama, nyowa yudo koti mre kama. To mano ku Ruben serikali ti. Apa no serikali Ruben obedo pinto gingen one sa siasa ncho sirumo. We watim jopiny wakama kod the structures manyalo konyo piny. To kata kiduogi lango kwa dogo piny kibinjo ka kori wacho ne kere wacho ne jalup kere wacho ncho yudo serikali marach. To serikali ncho gin serikali mane gichako in 2013. To serikali ga gichako in 2013 to kacho po 2017. Pod nyoche en jalup ker manie piny. Kama tiende ne nyocho bedo briefed in each and everything macho tumore e piny ka. Koro konyalo wacho gik macho timore kanyocha anakia. Tinongo kataka half of the last 5 years. Nido ka he was accountable and gimancho timore wacho kama watimo serikali wayao until the last days mar term mar retired president. Kora na aparo ne kila to kata ne bena Azimio emanyo yudo kom ni sane. Ne udako yude mayom kaka giparo no. Weche ne do chala kaka chal sane. Koro jogoro ben gi brace up. They tighten their belt. Giman solutions kaka ginyalo konyo weche mag Kenya. Weche mag temo ngiso wana onyo yudo accounts maonge tofauti. To gi travel nikech inonga for the last 30 days. Gise the almost 7 countries. The jalup code care. Toka pesa onge to pesa gigolo kanya magitumo a lot of travels. Almost 60% of those travels onge economical gain to Kenya. Inongono emomi watemo wacho ni as much as giwak kila serikali mabiro nyaka ne tie loophole moro e serikali mawuok. Koro gin gitema ne ka ginyalo timo mondo jatuma ja Kenya konyo. To weche mangi wacho ni giyudo serikali maonge gimoro. Aparo it is not right nikech kaka weche endelea sane matene serikali njo. Serikali onge jatend ker manyalo bedo piny ka mondo tie Kenya mo hakikisha no kowuok to wuok maonge gimoro. Aparo that is not true. Kata kana kwa CBK governor ncho wacho mano it is not true. Kora aparo jogi gimoro ben the kero ben timo kod timne. Or ben gibedo piny to giri strategize. Girangno how do we meet the expectation marjo piny manyacho wa promise. Wawe weche mang'eny, wawe weche mag siasa. Nikech no kaseche moendelea gigo siasa kama. To pogo nyaka jo piny nikech sani kero ken ker mar Kenya Kwanza kende. Ker en ker mar Azimio kend ker mar Kenya Kwanza. Koro gumeno o hakikisha jo Kenya tema nyacho promise. Again hustlers are all over. Hustlers ntie Omabay, hustlers ntie Migori, hustlers ntie
nitie Mount Kenya nyaka kila kamoro nitie hustle nikech iwuoyo about mama mboga koro how do we solve their situation Camilo se kanyo ugi aslagi Asla Fund be se winjo sigana mutenre kode kinde mane go campaign gi sani gimane mantiere kacha Asla Fund ni bende ntie en kanye koso opogre macha mano singi ji kinde campaign pachi mapiyo en mane mana gima ning'eyo ka ji poko dhi yiero gi tok yiero nen mane ka to winji gimane jatend piny Kenya no wacho en ang'o miwinjo gi Asla Fund an gima ng'eyo niya Hustler Fund no wachi kaka jitimo campaign lakini gima nyocho wach nyoro change mapili wawinja ne kaka no wach mana kaka no wuoyo lakini si pesa ya bure ati unangojea pesa ya serikali ya bure hii hakuna hii ni pesa ya kufanya biashara na tunafanya biashara na urudishe pesa tunaelewana Augustine tunaelewana pesa na pesa manono pesa ni yakiti koka kiseti tiduoke kendo an gima tamage serikal modonjo sani ni accountability kuom gima nyocho gise wacho Ruben gibedo piny to gidog giranga nen kon ndalo monjo timo campaign ang'o manyocho wamiyo ang'o manyocho wangisa jopiny ang'o manyocho wa promise jopiny tang'o mwani na position to deliver sani to gima korok sani gimo winjo ka wacho ni siasa pod endelea nikech gima gitemo simo sani siasa nikech ang'o gima nyocho wangisa jopiny koro gichagi duogo giloko wachcha wacho obedo wach moro matofauti ndio wadwa pesa manyocho wacho ni pesa manono mabiro miyo mondo chago tich onge pesa manono serikali okumiji pesa Tijo ka rais wegi owacho to wan kod video kod recordings macho no abro miyo Hustler Fund mabiro konyo weche Hustler Fund Ruben inua mama mboga ja pikipiki jomatimo biashara mapiyo joma yuto gi piny matene nen pesa ma no chalo kod 6,000 mane azimiyo jicha mar tingo ji malo but ginto the other side no biro inform mar Hustler Fund matene ne onge duoko pesa no ne ntie mana ni konyi mondo itumango elevate yourself biro kod business idea to serikal mi pesa mondo itumo iti onge gowi to san kiwinjo kiwacho no ken pesa manono tenaka kod interest mar 10% ma almost ingo mar bank matene ne kata na uwezo fund mancho serikal mowuok ne ntie godo no ingo mano kore yudo ne jo Kenya Ruben tighten their belt gingen gimanyocho ngisgi kaji campaign siasa serumo sani jodugo reality makori wacho ni gik moko kaka en mondo mi jo Kenya oikre ne gigi duto getim gi yo machalo nadi nikech koro kantiere ikruok mar dak e ngima makoro biro tok yiero gi ngima mopogore kanywera pek mar ngima be pod nitiere kar kae ka irango sani siasa ni ka nengo mar ngima bende koro medo mana idho kama gintiere kacha japiny koro ka intiere irange ni siasa ni onego bedni goye thuolo maromo nade nikech siasa ni iwacho ni sani kampeno osechako mar higa ma yiero mabiro higa mar 2027 odhi chalo yo machalo ka siasa ni pod wantiere go kae singo makamagi chiwo gin singo kod siasa to bende nitiere thuolo ne gidhi chopo kata idhi ket getem singo makamagi kaka wasechako to kama wasechope sani jo Kenya Ruben gitweyo kanda ging'eno okubi bedo mayot kaka nyicho gi paro ting'en jo Kenya go chako lodwa to dhi nyaka Migori ging'e to okubi bedo kaka nyicho gi paro na nyaka lodya ma serikal ni kodojo to wan gi internet manono to pesa be nitie ma Hustler Fund to ji chiemo becho duma dogo piny to mafuta dogo piny gima gido ging'en sani all over the world piny kale matek sani koro en antweyo kanda mondo jong'en kaka mwacho moni serikal nyocho promise wandiyo lakini oken gima nyalo biro immediately mwinjo kiwinjo ka serikal kalo wachon jowadwa miwa kaka wania kama mondo wasettle nyocha wuoyo ja Kenya Kwanza moro to gisania jowadwa wan pod wan e celebratory mood matinde wan pok wachako tich matinde gima ncho giyudo cha gitemo gisherekea mondo ka gipango ka gidhi arrange koro paro ja Kenya ongen encho setio tije mar yiero ja siasa another opportunity biro after 5 years mar yiero ja siasa koro rang sani ja siasa manyocha yiero cha weche manyocha ngisa gik manyocha osingo naka ka okotimo be anyalo miye that opportunity in 2027 or not to ja siasa ja Kenya kik beda piny ni rito serikal remember tiji serikal ok en tiji miyo ji mogo tiji serikal ok en tiji nyiewo ji lewni tiji serikal en create a better working environment mondo jo Kenya matimo biashara timo biashara mane tiji serikal ok ukelo ni mogo dhodi serikal ok ukelo ni kata joma riembo gari kidhi olo fuel tidhi ni wuon kanyo onge serikal ok create a very good environment mondo joma import fuel oketata subsidized rate ineno ta I was shocked that day kichivinjo ka koron chinjo ka jo Kenya Kwanza wacho nia ne at least mafuta chago dugo piny to mafuta wacho na de mafuta dugo piny to mafuta nyocho bedo increased kod 20 shillings to bedo reduced kod 1 kod shilling achiel
Inato kendi winjo ka sirkal wacho ni subsidies cha pod nitie. Ineno. Matene jogo donjo ka sirkal ne osedonjo ka to yudo ka there's a lot of realities in terms of economy and gik maendelea. Gido ka gik manyocho sirkal muwuok cha timo nyocho okricha ahinya kancho kiparo. You know, that is the only way maginyalo konyogo jo Kenya. Mino kimjo kiwacho subsidies nitie lakini sirkal mafuta ncho iso 20 bob to chakudogo silinga chet. Koro jo Kenya giwacho Kenya rubeno ng'enia mondo sirkal bendo tima ber mondo konygi. Sirkal joma donjo gi ogidhi tiyo gi pesa gi kawuok e ofuko gi. Ineno. Sirkal joma donjo e sirkal tiyo kod pesa ma giyudo e sirkal. Koro paron gitemo mana jipanga mondo gihakikisha no promises manyocho gimiyo jo Kenya gi deliver kod gik pesa mantie kod resources mantie e accounts. But onge ng'at manyocho dhi golo pesa ni kata ker ncho Ruto dhi golo pesa ni ofuko ne to mejo Kenya okapar kama. Gitiyo na kod pesa mar sirkal mantie sirkal. Aya, nyakoro Ramogi jwang' en mana kamano koro. Ka irango kanyo ni penji kata ipenjo kanyo ni aslafan ni bende nitiere koso onge. Wapenjo ni entiere kar kanye. Kinyi ma kawuono sewinje kacha ne mana pesa mimi kacha mar ohala kisekawe to ibo mana duoke. Koro orel mana okanda wantiere ka cheno mar piny wakaw yweyo e twak mokwongo. Yweyo mokwongo sa chielo sekalo kanyo dakika 30. Nyinga Clovers Luocha nitie ka kod Agustino Mondi oduogo bang' yweyo machuok makaw sani. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En Reggae Owake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien, pie thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus, e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma Owake. Pile pile, kik bai kata matin. Chal nade? Chal ka gimihum kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kuno opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Waseduogo nyakoro Ramogi jwang' kendo wantiere kar kae ka warango kendo wanono gik mathoth mosebedo kanyo katimore e piny Kenya ahinya weekend makoro wasetieko kendo ka wantiere ka wada mana dhi nyime kodgi. Lokruoge makoro tim ka okwach kich gin gik mage ma osebedo kanyo katimore mana thuolo machuok bang' jatend piny Kenya William Ruto ne koro oseyiero kacha Amin Mohamed kaka jatend DCI. Thuolo makoro ntiere kar kacha gin gik mage ma warito neno madhi bedo mopogore e sirkal ni mara William Ruto. Winyane kaka ne oloso kotenore koda weche gi kacha kwa lokruoge matimore ka okwach kich. Mambo ya usalama ikaharibika, polisi wakabadilika wakawa ni watu wa kuwaua wa Kenya badala ya kuwalinda. Tumevunja, mimi nimeamurisha juzi ivunjwe ile ilikuwa inaitwa special sijui nini ya polisi ambayo ilikuwa inaua wa Kenya kiholela. That is the history we want to forget. Special sijui ni nini no mano special service unit mano mar DCI kendo ntiere kacha ka iwinjo ko wache kacha korka korika iwinje special service unit ni magi jomoko luonge killer squad gik mane kacha jok monego bed ni chwalo arita ema koro bedo kacha kendo ni koro itiyo kuom manek mopogore gima kama ka wuok e dho jatend piny Kenya kendo ko wacho osegole
ni kawe machalo nani ingen gimancho wach moncho wacho chien kacha wacho niya ne jatelo moro be ni yiero ka DCI koro be ne jatelo ma very imiyo opportunity mondo ti independently mondo ti jo Kenya not politically lakini koto kisewinjo ka ker kore magolo instructions in terms of ka koro be ni gitiyo or be no penjere questions mang'eny kabisa ng'at mimiyo tichni be odhi tiyo ni jo Kenya kaka gik moko chalo koso dhi tiyo under instructions mar Kirman nikech inwango ka General Kinoti mawuok ni wacho ni jo ka serikal wacho no tiyo ne serikal no tiyo ne president no koti ni jo Kenya no tiyo to intimidate other political leaders to ka koro Kirman tie in place ochako wacho na agolo instructions mondo wa disband though it's very important remember no group makoli golo sanini kapoko bedo formed there was another group manobedo disbanded chien kacha matru Ker mantie sani kod Ker mowuok gin manegi instruct mondo this special group mondo bedo formed to kila serikal nyaka bed kod group moro e DCI kacha makonyo gi tumo pecho e kind jopiny serikal maongo group ma special matimo pecho en serikal matimo koso direction taparon kata mana gin sani koka ginyalo chenjo mana ginyalo loko mana nying lakini nyaka gibed kod another special group though iwacho no group no intimidate gi a lot you know ka group no ne mako the people manoko support serikal by that time tiwinjo kancho wacho kan mano no ken tijo peace no tije no ken mondo dhiga after political leaders ma are against serikal koro determine kama koro wachomo kama nyocho wa ae koso wachomo mbele bende obila ntiere gi thuolo mar tiyo kar gene wacho kama independent bodies bende wan gi thuolo moro amora madhi neno pachoka mano kwa rango kacha DCI wacha bedo kata ka warango pichno bende mag jomino wach ma bende machini ka wasewinjo gi mose timre ka iwito buche mopogore iwacho ni chung kar kendgi kendo giwach ni wan wachung kae kama e gima wayie bende thuolo moro amora madhi nene sirkal ni mara William Ruto ponono ka winjo sani nitie weche mero chike mekore golo ni wawoko mai waketma wagolma wasoma ka bende thuolo madhi neno apise mag pinyo wacho muchung kar kendgi monge ngana mochung oko masiemo negi ni waluka watima kama ineno ntia apise moko morobe no apise kama mag judiciary kaka executive gini gina apise mochung gini liwacho ni independent or judicial offices to serikal be ker be mantie ma kaka ingen ker is the commander in chief matene 90% of instructions wuok malo kaka dwaro mondo serikal le mondo ran matene DCI okunyal tiyo not in consultation na kod Ker police bo okunyal tiyo not in consultation with Ker kata na parliament be nyaka tim consultation mondo ngene wan kaka serikal what do deliver our agenda to the people kama ka kod mondo timre koro apparently there is a lot of exchange of ideas but not control okoro be nigi take charge maro piece mora moro be ntiyo independent nigi miyo instructions kaka be jotmane be ntiyo but again kiduogo kirango meri iyudo ne kila serikal nitie kod interest margi magisaw to kila ng'at miyiero miwinjo kasa ni yiero jisani jiongen ng'ato as much as akalo through the normal process nitie ker ncho antie kod goodwill mar ker koro kata katiyo tatiyo mondo serve the interest mar ker mondo kik wakosane in one way or the other mondo wech maber owinjo bed maber teno ka office kako mag DCI gi okoro bedo gino office mabedo serve a certain interest manege mwadagi nikech winjo ka eche binchiwo iwacho ne jinyocho thought ncho gi abdagri gitero gite jomoko yudo revayala jomoko gitero yudo kijabe jomoko yudo ngong matene ntie ng'at moro manyo to issue instruction kaka weche roto manade roben tiyo to koendelea kaka odendelea ni winjo kakera wachon agolo chik mondo wa disband matende ni to manyo to waneno mangenka bro manaendelea ni joma ni opposition nikech ng'ato nyalo dwaro chulo kuor to ng'ato nyalo chulo kuor kokadhe office no kora paro no Heroro bedo cautious kabisa e weche mowacho in terms of these government offices in terms of instructions mogolo moro konyo jopiny kora paro ne as much as this special unit the bedo disbanded bro chuno gi mondo gi form another special unit malitiyo nyinge mag di change onge serikal manyalo bedo maongo that specification joma bro timo opelelezi Kenya la onge nyaka they will need it onge choice koro ginyalo wacho ni wagolo gimoro ben gitimo roben gi loso gi wuoyo kod office no jowadwa tich to miundi lakini tiju ok en tij nego jo Kenya tiju ok en tij intimidate meg roben otimo 1 2 3 to pise go mag serikal bende kikti kod gi nikech ng'eny joka gin joma ni under instructions in special unit to sego ni Simon oguru wacho mongo wadhi abdat ng'ado
in you are under instructions seminyo ka ino kanda lomoko machoncha jomoko bedo kino ka malalo bedo abducted to joko kudwa kita na wuoyo they have very strict instructions jatelo wacho jatelo mok tad ne jatelo bang koro kodwa go back to those dark days ma jatelo wacho no watim kama jatelo wacho no watim kama te mwako yo sana to walemo ni mondo Kenya mwado yudo wayud mbele kani kaka na odar jatend ker mwan go sani en ker moketo weche mag lamo mbele tiwinjo kata taka campaign mag kata na nyoro tiwinjo ka entie kanisa process mogolo mang'eny ne kanisa chinywa dedi gombo ni we stick to the Christian values manyalo konyowa kaka jo Kenya no to kuendelea kama to ile Nyakwara Ramogi nyalo penje kanyo ni ate higni mokalo mago gik mage mano bedo kata timore higa mar 2019 ne nitiere bad okwach kich machielo ma iluongo kata ni flying squad. Mano George Kinoti mane en jatend kwethno mar okwach kich kata obila go mago okwach kich gino mano timo kacha en bende ne owo wacho ni en dreaded wacho ni en kweth moro ne gin jok malich ahinya. Flying squad kaka no makiti ng'egi jo Kisumo ang'enu ng'e kama ne flying squad nitiere. Flying squad nitiere Mwalo Railways kacha kikalo tok kar jot mar jatend piny mantiere county ma Kisumu piny kacha cha mane opisi gimoro nitiere Railways kacha kiridori kiwuok Milimani kia na wachi ya yo Nyalenda idiri piny kacha kichomo ka no flying squad joka ne ringo mana gi geche moko kago Augustine manyalo bedo kata kinyalo pimo to imoko mawuok mana ng'wech to bende en moro makinene en Land Rover moro marachar koso kata tingeni teri kareru kata koteri kama gimidhi timoni iboduogo gone mana jimba don wijo kata serikal mawuok sanani iwijo nyocha kata bae simo nyocha gninde utegi on Friday nyocha chuno gi mondo gilor simo kata giwe simo ina location moro matofauti ngato we simo ka atidhi ni Dr. Narwai iwe simo Narwai atidhi Dr. Nakileleshwa nikech ikiaka ila mono nya saento teach tiyo chop sadi nikeche inyalo kwanyi anytime anyhow kichako neno ka Subaru moro man tieko number plate moro mapinyo moro ta number plate mo kelewa chako liwo tiend gachi to gari miwe yiwuok majo wadalora rum naka aneka katimo to mage ndalo moko wadwa doke ineno nikeche ineno flying squad cha called this special group teach manjo gitiyo is just the same kata mo chotiyo mana the same things koro wano wakwayo ne kwasu dombele wabede ane gi serikal ma ok mantie kod interest mar jo Kenya piny ma ngima mar dhano ok en gima nono lakini be chaki doge yudo no that special group nyocho konya nikech nwanka iwicho wacho injo ko wacho nyocho deal kod joma nyocho tumo gik moko ka wash gini joma ncho la manyo tumo biashara mag drugs ino kama ne gima ncho tumo joma magik mancho tiyo kole nyalo yudo no as much as jincho wacho no rach otemo kabisa in terms of reducing crime kod weche machalo kamano. Aya, pod wantiere kae propaganda mathoth to nitie kendo ka irango gi kae mana ka gibiro yo makare. Nur Gabo mano e yor kojolo mano ka irango jatenda obila ma pacho ka yor kojolo masani bende osegolo wach makamano bende chik makoro bende jatend piny Kenya William Ruto sibira lela wacho ni ene mano golo chik machalo kamano wada mana rango kama chelo ni gik mage mantie apisas mantiere sani bende ka irango igologi kendo iduoko gi apis walo lo log tich mar DCI kendo gido kacha mondo migiti gima ber agasi ni tije gi okolal tije gi pontier oteri gi mana mondo migi bedri deployed oteri gi koro gidhe gi manyi yore mamoko kuonde ma ginyalo tiye kuonde mopogore mana wacho ni en ote moro maber ne obila maka magi ma obiro and gima tama dongino ka koro ka jatend DCI obedo deployed but omiye salary but otere in the police sector but yudo ka ohonga very specific office motie nikech nonka migao manyo chente nche machani migao mamalo zaidi kodi dwa tere kane ka idwa mondo dhioti kane nikech kata ka police kacha kitere idhi mi opposition man emo yudo ka oduoke police lakini en sala lakini a very specific office mnyalo wacho megi motimo yo office ni to tonade tonge koro gi serikal temo to ino joka oginjo miriembo gi serikal joka serikal ok nyal riembo state ok nyal riembo gi kata the press kero ok nyal riembo ngata nikech ngata ndege ng'en ngamo ndege serikal is not easy mondo riembe tich nikech gi ker manie place because mano bro bedo unfair dismissal or unfair termination matende nia na joka as much as tam ni marumo kati bedo resign lakini ibedo na redeploy to another position matende ogite behave na way that ogichul kuo ina na wagiloko mana jotelo giloki aloka keni manyo ka kinyalo tiyo kanyo makare wadarango Nyakwara Ramogi Jwang wawinj pachi kachiel koda pach jalony man gi studio janon weche siasa mano Augustine Omondi ma wantiere go kae kiny makawuono ni limbe Raila India macha to koro tiende nango ikawe nade ni yweyo e siasa koso en yo
miwacho ni en chwalo dongruoge mag piny Afrika, pinje mantiere Afrika, mano bende ruok mag pinje mag Afrika mongo ni AU. Nyaka sani iwacho ni wuok kendo dhi e pinyno mar India, kama bende odhi limo bombe moko kago ariyo, bombe ariyo ma bende odhi limo kacho. Pachien mani winjo wechegi kama ne gibiro ni mana achiel kachiel e Ramogitv ka. Limbe ma kama inene yo machalo nade? Aparon limbe kama ochalo yueyo nikech rango ka position mara ilantie sani e Kenya ka okonyal transact any business on behalf of the government in one way or the other. Kora aparon manyo yueyo ma yueyo mancho biro at the right time. Ila ncho dwaro yueyo kama nikech kakino no kanyo choduoge siasa ko woke holde manchi ntie Zanzibar. Tido ka ochako gore mna kod gini kod kore. Tino kata strategy nyocho ngumere kech kodi winjo odhi e bunge la wananchi otima ngo matenen nyocho temo manyo relevancy a political field. Kora paron yueyo ni nyalo konyo mondo odhi re-strategize opara ne maber achaka dog nango and how do I plan myself for 2027 ka ubro be the race. Kora paron yueyo ni is a very important. Nikech kwa acho no the transact biashara on behalf of the government, man, very wrong. But again, remember, Raila is an AU representative in terms of infrastructure and road. Kori nyalo dono, the kacha maybe mondogi discuss on how to improve infrastructure in Africa mzima. To Africa mzima no Kenya bobedo included. Ineno. Kora parano, the benefits nyalo definitely go back to Africa. More specifically, again, it can go back to Kenya. Nkachirango kasarkala mancho wukni. And to a lot of frauds. To a lot of frauds under watch mara Raila Molo Odinga mancho ochung this department mara infrastructure in AU. Kora parano, as much as his arrest, onge gimonya local very specific much no. They can negotiate a certain deal maduga Kenya Kenya wakapar kama aparo na they negotiate in terms of nyokadino idea maro pino mare on how Africa runs and kumachope in terms of infrastructure to be yude yuemro Martin o horo ne anento jowado sesa endelea nango to ingendo bende ngeche ber mondo chako miyo dhi serikal an opportunity motomango mondo jipanga kech winjo ka koro gimanyo serikal osechako sani njo serikal kakinjo ka giwacho nyoro no joka mondo wewa opposition mondo wewa mondo wa clear mess kigichak timo nwa accountability sane give me time moro matenene gicho gisechako kao excuse moro aside mar opposition ineno to remember serikal cho wacho niya wadwaro independent opposition mam keep wa on track e kila kitu matmonade matimo to kindegi duto gidhi romo nade dala par mara ila ka winde nyalo miyo mondo gijipanga gi clear mess nikech bang dala par iporu duoga pachoka donkoro opportunity miyudo ka serikal nyaka gijipanga godo nikech one day in a government is a very serious day koro ginoro ben gi change narrative mondo chikara ila duogo teno kaweche remember the work of Raila keep accountability keep this government on accountability mondo gihakikisha serikal otiyo maber nango ni jopiny koro okonyal li to kitakijo kiwinjo jiwacho ni winyo nyacho Raila nyalo manyo kom 2027 though we don't know but again the name of the Indian be nyalo konyo mondo meet other leaders so wiya nenjo kato wacho nango he as a democrat odhi timo nango kata odhi deal kod serikal nango mondo hakikisha na jo promise mancho mi jopiny obedo fulfilled. Aya nyakwara mga juang limbe ma Raila Odinga dhi timore otimo e pinyno mar India kendo dhi bedo kacha thuolo mag ndalo apar ka bombe modhi bedo kacha ka olimo otingo kanyo boma no mar Hyderabad kachiel koda machielo miloni Trivandrumis mabende odhi bedo kacha ka olimo ikinde modhi bedo kacha ndalo apar ka entiere pinyno mar India gin gik mage ma odhi bedo kacha ka otimo romo kod jotelo ma opogore ka gintiere kar kacha wantiere kanyo kora monge jwango dong mana thuolo ma dakika 12 to watieko ni mar chenro mar kaka wanene ang chako kanyo kar saria wange mar okinyi to koro motelo ne mano kapok wadhi matimore piny le bambano mar Uganda wadani warangi go matimore piny Kenya jatelo mag jotije pachoka riwruok mag jotije mana tuoli en ang'o matimore osiemo jonyuol kanyo bende koro kowacho mano walose wi Francis Atwoli gino mowacho wacho ni jopiny Kenya matiyo Saudi Arabia osiemo jonyuol kokonogi weche mopogore gibed gi arita makare ka gichwalo na nyithindegi mawuok kendo ka dhi e pinjego mag Saudi Arabia oinyane kaka Atwoli ne loso kaito janon weche mag siasa ma wanago ka bende ang'kono ani nyaka sani oganda jo Kenya mawuok kaluwore gi weche ma Atwoli owacho jonyuol ema nigi rem koso gi nyithindo mawuok ka dhi e tich e pinje maoko oinyane kaka Atwoli ne loso. Nisikize, I'm telling you. Na tumesema na ama agents mara nyingi ni watu wa corruption. Wanakimbia corrupt watu katika wizara ya labor, corrupt watu katika ile inaitwa employment authority, corrupt hata wakubwa kabisa wanasema
Our people who are out there remitting, the remittances are in billions. Billions out of what type of jobs? ILO wants us to do decent jobs. Those are not decent jobs. Na mimi nasema kila siku usipeleke mtoto. Tena unaambiwa pereka mtoto. Iko mtu anaitwa agent anakuja. Huyo agent hawachi simu yake, hafanyi nini? Kuna Ufilipino, serikali ya huko iko tofauti na hapa. Because wana negotiate government to government. Kama ni government ya Saudi Arabia, hawa serikali ya kule na hiyo serikali wanasikizana on terms. Wanapeleka mtu yao huko kuangalia hizo kazi kwanza. Mtoto akifika huko, passport yake inapeanwa kwa mtu ya serikali yao. Sisi mtoto wetu akifika huko, ananyang'anywa passport, ananyang'anywa simu. Ujogi ko matimore pinjego mag Saudi Arabia kendo mano ywak mochwal kanyo kod jatend riwruogno mag jotich mapacho kamano mar kotu Francis Atwoli kendo gigo mowacho kanyo Augustine oganda jo Kenya wuok ne oloso kentiere kusero e gwengego mag imbo mar piny Kenya kane nitiere liel moro mano chopo kar kacha gin mane ma timore gi jonyuol agents koso gin jogi madhi e tich kirango serikal mar Kibaki somewhere I think in 2010 no restrict kabisa agents in terms of tero ji oko jiziti oko to penjo bro benwa penjere niya en ang'o momiyo jo Kenya mang'eny dhi e pinje ma oko ka Saudi Arabia gini kata na Albania kuonde ma people does not respect the value of life. You don't give much chando jo Kenya in employment ok en kata na janyuol en mna ji ojende temo manyo source of income ojende temo mano ka ginyalo establish themselves nikech en waka koro kech ng'eny to dhier bendo medore koro kinyal beda piny ni rito no ne serikal bro konya koro aparo ni as much as we blame jonyuol no ngon jo madhi loka ka gin jo people others of age magi make their own decisions in terms of kimagi dwaro mono ka gilok ngimagi to gimoro beno watimo kaka jo ngama jak kama complain en mano Atwoli WTO World Trade Organization Secretary General matinen duonde winjore past Kenya duonde winjore in the world kora paron magik murube no champion kaka jatend jotich orben kodhi ko kucha kodhi WTO magi urben wacho ndo wadwa wana paron ka jitiyo orben wa respect the value of life kamora mora orben gi come up koda very to mane mo be or represent workers nikech magi gin workers madi tiyo oko nikech at the end of the day jim nyaka many source of income kendo ro kata na Kenya oka ntie jo Rwanda mang'eny mati mobiro Kenya ka ntie jo Kongo mang'eny mobiro tiyo Kenya kata jiyo kana kata na Tanzania kata na Somalia jiyo biro tiyo Kenya ka to aparono environment ma jo Kenya so provide mantie a very harmonious working condition mantie everybody is respected obro ben gi moye bullet but en serikal ma Kenya ka obro ben strike a deal kod pinje ma jo Kenya dhi tiyo kama na Saudi Arabia kucha wacho njo wadwa for in terms of goodwill and diplomatic move wan hakikisha ng'at mabiro tiyo kata kubiro na tiyo mijengo kata kota kubiro na tiyo teach marbedo made wadwaro ni structure mdo bedi kama mondo respect the value of life to wabed ketentie Saudi Arabia mantie Kenya kama modak ma very peaceful to respect it but the same thing should happen kora paron I think enlapse in terms of government policies the diplomatic office ma Kenya ma Saudi Arabia ma Kenya Ruben negotiate with the government on how his citizens should be respected and people should emulate Kevin kaka even the US do things they give a lot give watch on Ruben watimo kama kora paron we still go back to the government mwadonjo in place or Ruben put keto in place a very proper structure majo mawuok majitiyo oko madhi manyo kaka gidag o tiyo maler ma ok giduogo kaka giduogo sanduku to number 2 serikal ne bendo nya provide a very working environment mamiyo nyithindwa ok dhi oko nyithindwa dhi oko gidhi manyo gidhi dwaro nikeche komage kucha maybe a diro o pedre ma kata kitemo beto ntie jo mo expect mondo gitimo kora paron the other way mar tieko gini kabisa serikal modo cost my life pay apart from that serikal create employment for the youth in other ways gi create avenues my youth onyalo tiyo go Kenya kama ja Kenya ngenia kadi Saudi Arabia dhi tiyo tin me dhi chula 20,000 to 20,000 ne nyalo chula ka koro okoro be na wuoka adi Saudi Arabia 20,000 tanyalo lalo ngimana to macha piny mabor kod jodalawa koro barano Kenyans boro ben focus wabed joma innovative akaka Kenya kawadne watem create employment for ourselves in this country mondo avoid the oko but again the best way mwanya to ben wa regulate agencies kan agents matero jio mondo wage action tia accountability kitero kiwok oko ka mitero ngato
Saudi Arabia kata Albania be rango ngata ditio tich mane be confirm tich man chik nkeche winjo kanyo mang'eny wuok ng'ato wuoka ndhi bedo kata na manager kochopo kacha timinjo do otere mijengo ng'ato wuoka ndhi bedo kata na secretary kan moto kochopo kacha timinjo no otere mana kata en maid tuno kisechopo kuja kionge choice kata passport bedo confiscated kwa matene serikali ben regulate these agents ma agent moko comply kendo kubeda accountable kuom jomotero oko bedo disbanded tigolo from operations. Ekiki duto nyakora moga jwang warango kendo oganda jo Kenya mantiere pinje maoko nego beni bedo e yo machalo nade ngima machalo nade kinde gi duto ka gintiere pinje maoko kendo mano en ting mag riwruoge mag jotije ma opogore wantiere kar ka odong manda kabich kende dwa tieko chenro ma kawuono to daher ni ka watieko waranga ne matimore piny libamba ma Uganda e district no ma Mubende kachal koda Kasanda ka gintiere Uganda kacha olorgi kendo ka olorgi mano tiende ni okum wuoth mano kaluwore gi muoch mar tuo no mar Ebola e piny no ma Uganda obiro moleo nikech nyaka sani oganda mawuok e piny Uganda nyaka jogo mawuok e pinje maoko moko osewito ngimagi ka gintiere e piny no ma Uganda tuoni osemolo kendo koro ke piny no ma Uganda ka irango sani gino manitiere ka oganda maromo 19 osewito ngimagi are tarik 20 dwe mokalo mano dwe mar 9 en ang'o manyalo bedo ni timore gibiro moleo koso ma en thuolo machielo winjo kaka nani loso mano jatend piny Uganda Yoweri Kaguta Museveni kendo ne ochiwo ote makama ni magi bende nyalo bedo kanyo wach makamano bende ang'o winjo mana e chenro mamoko kata kamano kano loso nyoro inyalo wache yo machalo na ana nyalo wacho niya oro benwa move with speed nikech gima timore Uganda chalo na gima timore Kenya ka nikech inonka movement ma Uganda kata through Busia border kata mana Malaba border inongo is almost 60% a free movement kindi yo ka weche mancho wacho ni we need a free trade in east and central Africa in terms of Yoruben move inonka weche magi weche Yoruben bedo put into consideration to aparo gimoro benwa temo ka jo Kenya a serikal ma Kenya bedo minister of health Yoruben gigoyo kambi Busia kacha mondo giket testing centers mondo ging'en to joma biro Kenya ka wuok Uganda gi are they really safe health wise mondo ka gi cross ka ji biro Kenya ka to wakishan joma donjo Kenya ka gin joma health wise they are good nikech nonka jo Uganda go podho ke gipondo Kenya ka nano matin Ebola cha masira cha akobedo matek Uganda kacha to joka dhiringo joka biro Kenya kora na akwayo ni serikal wa matin saneni okay another center e Busia border kata kod Malaba mitumogo testing majo mawuok e Uganda mondo wane wabed protected nikech gima timore Uganda kata timore mna Kenya timore mna Kenya koro we are not very far away off koro aparo nan it will be wise mondo serikali ni mondo take a very serious restrictive move in terms of protecting our borders and ensuring that joma biro Kenya ka obedo autumn testing at the Busia border and Malaba border mondo hakikisha no we are not exposed but kwa beda kama no wa hore ne joka nyocho close those particular areas mano kwa bimanyo solution nikeche you never know nikeche ka tuo chak bedo mang'eny to koro jiringo jiwuoka cha jiringo jimanyo konyruok to ka jimanyo konyruok kwa inji jirani to ngane inji jirani wane inji jirani kuma jogi biro ringe koro kwa form testing centers in these specific borders mondo hakikisha joma biro Kenya ka ginjo health wise ginjo ma okay mateno one was exposed to ourselves in the same situation koro aparo no it is us mondo move with the speed wawe weche moko mang'eny mag free movement ka mondo wane anen how do we control movement majo mawuok Uganda ka donjo Kenya ka at this particular time and moment matende ko kwarit mondo kinywa chak golo na press conference or be this take care what donjo situation maro we are going to close for example Busia County we are going to close maybe Kakamega County areas that mantie machiegni Uganda mano koro kolor gi tangate more iloro gi kipimo gi nikech sani bende oganda jo Kenya gi East Africa duto bende osekalo kacha okang' magiwacho ni pimo corona kaka ne chale pacho kae kendo nitie oganda moko de ok gier ni mondo gidogi bende paro ni dhi kawe yo moro makare dange mamu ya wacho no nyaka korwa bet koda or beno learn from our mistakes nikech no ka ndalo mane ndalo corona to kan iloro to serikal no loro lakini serikal ne okomeji a proper plan nyen kan iloro ne be ni loro tito monji testing and specific areas mind door to door it didn't happen kora paro ngoro ntimore sani mondo avoid weche mag loro nge gik manyalo kene loro enia ni jomanyo ne Ebola donjo Kenya through Busia the first step ma serikal dhi timo di loro counties machiegni go Uganda mane the first step to mondo avoid loro counties go serikal mondo set a tent or pitch tent Busia kacha gitimo testing mar joma wuok Uganda kabiro Kenya mondo hakikisha joma wuok Uganda ka donjo Kenya ka gin joma health wise gin positive ma oginyal affect the other people mantie Kenya
Augustine, agunero kamano kuom yudo thuolo matwa kod okinyi ma kawuono cheno ni mar piny kane watwa ka warango chal mar piny Kenya kendo koro nyaka sani mai thuolo ma wayudo mar tieko wach mar mogik nyalo bedo mane. Ano nyalo wacho na gima nyalo wacho mogik en jo Kenya mondo hore sirkal manyo donje tich machako tich ni nyo giti kod pesa mag goli ofuko gi ne gitiyo kod pesa mag yude sirkal to sirkal bende ng'eni nyocha gi promise jo Kenya weche mang'eny mathoth ma jo Kenya mondo rito moro ben bedo fulfill koro kila ng'ato play the way kero wacho jo kila ja Kenya to party gi be gi to party koro kila ng'ato to mane position ne mawe koro mondo wawe a lot of pressure to bedo jo mahore wang'en gima gik ma nyocha wabedo promised ginyalo timre ma ginyalo chomo gitimo nikech ja siasa to en mana ja siasa. Kanyo mawe nyakora magajwang hero kamana inya Augustine Omondi hero kamana inya in bende kami bedo kanyo ka neno wa Facebook mara Ramogitv hero kamano kuom kete sario mar okinyo seromo cheno mar piny ka waduogo cheno mar kaka wanene chako ng'amo duogo ng'ama nitiere kar ka koro kaka wanene koro wantiere ko ka biro ni achiel ka achiel koro kanyo sario sani kama watieke marwa mar piny ka wadhi nyime bende pietho maga jotend migepe kache koro pisas madito mag sirkal mar William Ruto chako duche makauno sade koro kigeni mabor Victor Otieno makajoma nitiere karka kodi kete mana kare Ramogitv oriti masani nyinga Cleophas Oluoch Nyasaye mondo gwedhi kido gimoro mimadho imadhe moro manyalo we wang'i oriti masani. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro laktar oseneni wacho ni tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riuri kod Ruth Otieno sa 12 e penj laktar mana e Ramogitv. Weche ng'eny sa matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhi gore gi jogi e yor loso mwandu? Wawinji maler, penja ne penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma eshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch Jopiny, tudri gi jalendo Trevor Mbija, sa 3 otieno, mana e Ramogitv, kik bai.
Ne ni iketo chenro makare kapok ikawo hola. Ne ni ing'eyo chal mar hola no. Kapok iketo sei, to onego iyud pach jalony e weche mag omenda. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo, kod mor nyadiriyo. Yud magi te chenro mopogore opogore. Thum dag mor, ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Tiedero, ngeso ka ngeso, saa 11 odhiambo. Ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, saa 10 odhiambo. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Magi duto mane Ramogi TV. Oyawre kamoro moro ma intie nyakwara moga jwang' ma en Ramogi TV kod Ramogi Radio chenro mari ma kaka wanene ma bende birni wuok ti juma ka juma tarik 17 madwe mar 10 higani. Wamora ahinya ni yiero mar bedo kodwa kaka pile ka wabedo fuono weche mopogore opogore mamulo ngimani kaka ja Kenya machiegni mondo wapor weche kanyakla. Nyinga en Victor Tino Makajuma. Abiro tai okinyi makawuono kaka pile wantie kod yawuot luo ma bende wigi otimo jere. Yena mondo kaw thuolo mar moso jatend migawo mochung' weche mag rupia. Oyawre. Oyawre nya Victor. Wach mandalo Edwin. An maber to kang'eni an jatend migawo to kawuono pok adhi bunge mondo dadhoga kata kamano to ageno ni wadhi maber. Erokamano. Mano wuod onagi ma bende piny ogeno mokale weche mag rupia e weche mag fwambo gi keyo ka Fred. Oyawre kendo machiegni. Oyawre nya Victor. Amor kaneni. Amba amor kaneni. Yesu ber. Yesu ber. Erokamano. Amor kabisa ka aneni. Iduoko penjo mathoth. Antiere Fred. Erokamano. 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 John Riaga kane kaunti ma Kisumu. John oyawre. Oyawre VOJ edo kinyi majaber kendo aneno ka chieng' osetuch e boma ma Kisumu. Ndamoso jatend migawo Edwin kaachiel kod Fred gi jogo duto ma in godo ilo ni technical team ma in godo e studio kanyo wamoso uno yawore uru kinyi makawuono. Erokamano nyakwar mga jwang' kalro koda lai mar chenro makawuono ung'eyo ni komiti ma bende go jotend migawo kogno biro chaka yanga tijgi kawuono ka bed geno ni mana en jalup prime minister kendo jal mowal kaka prime cabinet secretary Wycliffe Musela Mudavadi ema bende biro chopo e nyima put makamano mondo chak chenro mar goye kogno ma koro ng'iso ni chenro mag keyo ni lendo karaweche kokalo kuom chenro mag kaka wanene biro bedo kod ng'ikruok matin kokalo kanyo saa 3 mar okinyi mondo wateri achiel kachiel nyaka e kama bende chenro mar go jotend migepe kogno biro chakre ayanga achiel kachiel. John Riaga ka kwaketho kinde mi thuolo mar ng'is nyikwana mga jwang' ang'e nitie weche mathoth misebedo keluwo maber gi marachni. Erokamano Victor, mapiyo ahinya maber aneno ka juma mokalo ne Kenya ochako debate mar gimiluongo ni genetically modified organisms nikech ng'eyo ni weche mag science communication gin weche manie chunya ahinya. Gima mora en ni sani koro jo Kenya nyalo go mbaka
ewi GMO mondo mi wang'e ler mare kata rach mare e yo moyangore maber. Debate ni aparo ni en debate maber kadhi mbele. Ageno ni mbele ka wabro ng'eyo ni to GMO be gin gik maber adieri koso gin gik makaro. Kaka jafwambo mag weche mag science aparo ni en debate maber modhi godo mbele. Gima ne anyalo wacho ni rach kuom jumbe ariyo mosekalo en ni Victor, wasebedo gi masira mag tho mang'eny ahinya kaka piny. Wasewito ji mang'eny, obed masira mag apaya, obed dhano minega dhano negore anega ka lee, iyang'a yang'a ka lee. Osetimore mang'eny kuonde mathoth. Wang'eyo mano otimore Kiambu. Inyalo paro bas maniluongo ni party bus mano nego dhano 12. Waseneno nyathi matin manyocha akia ni gicha to nomoko e wiye nang'o, kwer mar uma. Omiyo wasebedo gi lit kaka oganda. Taparo ni en gima nyalo buogo chuny ng'ata kidok chieng' ming'e maber to nyalo buogo chunyi. An magi gik ma aparo na sewinjo ka litna jumbe ariyo mosekalo. Erokamano nya Fred, ang'e nitie weche mathoth misebedo kiluwo. Maber ni gima rach ni? Wacha gi marachna. En wach mar nyathi matin manyocha ne uma kata kwer mar uma omokie wiye. Kaeto nyathini otero hospital maduong' mar Kenyatta. Pacho kaeto hawi marach kata gima obedie malitie mokalo en ni nyathini otieko seche maloya 12 kapod dakteche pod ok otiyo kuome. Ma nyathi ma ngimane kamoro nchane inyalo kony, o end up no wito ngimane. Gima lit kineno pichano ka obet gi ng'at manchane otero hospital, nyathini obet ka obwongo ne chwer, remo chwer kadok iye. To kata bang' ka nyathini osewito ngimane, to chir mane tenda hospital maduong' mar Kenyatta obedo godo ka giwuok kendo giriambo gichiwo report mopogore gi report mane wuon nyathi chiwo ni nyathi obedo kanyo kodonjo saa 12 odhiambo nyako kinyi nyathi pokone. Koro mae en mana ranyisi kuom gigo matimore e osiptende wa pacho ka. Ne bende nyoro asomo report moro achiel kuom obok ma pacho ka ma bende ne rango the same problem ma bende timore e hospital ma Mama Lucy man Nairobi ka. Kane jumbe ariyo mokalo ncha ne wasomo kuom story ma bende jal mancha ne jaode okonyore kanyo moyudo nyithindo 2 marude kaeto jaode ni remo chwer kuome mo end up notho. Koro wawito ji mang'eny e osiptende wa pacho ka masa moro nyalo kony ngimagi. To ido ka min nyathi mano oter Kenyatta mancha umamoke wieni. Wacho maber ni dinyocha en gomenda nyathine ok dotho. Nyathine otho nikech odhier. Koro ji adi modhier masa moro wito ngima minyalo kony. Koro miyo en wach malitie mokalo nikech kaka timore Nairobi ka bende kaka timore osiptende mang'eny mantiere nyaka e kor gwenge kuonde moaye. Maka moro wachno ok chop ne it jopiny mang'eny. Ok chop it jopiny mang'eny. Ni kionge pesa to ng'ato inyore gimoro ng'ade kata nwang' ajali to ok nyal chak thiedhi nikech pesa okawo moket mbele. To sama jali biro onge ng'at manoikore gi pesa ma wacho ni an koro an gi mara moro tenge ma kata ka jali oyuda tarengi dhi chulo. En karang'o ma osiptende wabiro keto ngima mar dhano mbele nikech pesa to en gima imanyo kata ng'ato nyalo dhi ketho gire moro, lakini en gima rach ni koro ketho giri moro kata idhi manyo pesa ka ng'at ma bende onego beni gini konyo josewito ngimane. Gima omoro en koth ma sani chwe kaluo. Gwenge mang'eny sani yudo koth kendo nyalo biro konyo keyo mar opon kuom jogo ma kuonde ma ji kome opon nikech wang'eyo ni keyo mano obiro mar higa ne ok odhi maber ahinya kaluwore koda ng'ikruok mar koth. To wang'eyo kuma bech bando nitiere. Koro waparo ni jowa manyalo tiyo gi kodhni e yo makare, joma nyalo pidho gik machalo cham, jok manyalo pidho alode, nyalo biro konyowa mondo mi wang'e ni pek mar ngima dok piny kaluwore ni bedo mar chiemo bede e kor gwenge kuonde ma ji haye. Erokamano ahinya. Wach mangima mokalo ndi nyakora Ramogi watiuru kod kodhni kado bende wan gi midhiero ma bende diwa kone kod kocha. Edwin, wach ma ber ni gima rach ni misebedo kelo. Erokamano ahinya Victor, seche mana biro kana ang'e ni dhi penjo no. Asebet kapara ahinya ni wach maber na ni onyabet wach mane to ok anyal wacho ni gik moko richo te. Wangima Nyasaye oritowa kendo wamor ni koth chwe kaluo ji nyayudo chiemo. Gimoko mora wigni en mana kaka Fred gi riago wacho ni nyathi mane ohinyore Kenyatta Hospital nikech
thieth mok yore mag thieth ok ni makare. Wan gi higni mang'eny chakre wayud loch koa e lwet jo wagunda to ka pod wayware gi gik machalo kamago. Apani ng'iso ni pod wan marach ahinya e yore mag thieth. To gima be pod medo mok mor ahinya en ni wasetiekore gi siasa, wasetimo yiero, waseyudo gimoro amora mwadwaro, to siasa kore komoko ma ok ang'e ni kare wadawe siasa ni ndalo mane. Sani ji winjo matek, Victor, ji nigi pek mar ngima, ji nigi ngaji, ji nigi chandruok mopogore opogore, to king'iyo gik ma pod timore en siasa. Inyalo woni wadhi e kampen jo manyien. En wuotho kodgi koni wacho gik mane wawacho ndalo siasa cha. Koro ok ang'e ni to wada kweyo piny bang' higni adi mondo koro wachak ng'iyo gik machando oganda. Wach magima ndi nyakwara Mogajwang'. John Riaga, weche thoth ma oganda jo Kenya luwo, achiel kuomgi en okang' manyo okaw kod jatend piny Kenya manyien William Ruto mar chako chapter manyien kendo walo Amin Mohamed kaka jatend okwach kich manyien e Kenya ka. Jali nyotiyo kaka jatelo mar weche ma iye mag DCI. Ene mane hape oleng'ore mopogore kod jo Kenya mamoko bende mane gombo bedo e koma kamano. Iparo ni en ang'o mane samoro nodhiro jatend piny Kenya timo yiero makama? Erokamano Victor, mokwongo tik aparo ni gima jatend piny ne temo timo William Ruto en mana kaka wawacho pile, en ng'at mang'iyo mbele. Otemo ng'iyo ni in the next higni 5 mabiro odwa tiyo nang'o koikore ne re-election mare. Omiyo mano kik lal e pachwa. Sasa wawuoyo gik matimore sirikal to nyaka wanene gi angolo mar 2027. Namba 2 en ni aparo ni Ruto temo kelo oganda mar jomiluongo ni jo-Somali. Kisomo sigandgi kata e siasa ma Kenya ka, gin jok mohero sirikal, gin jok ma loyal, gin jok ma joma loyal, kana lok nango loyal nango, to gin jok ma ohero sirikal. Oketo chunygi gima gimanyo. Nikech kineno kaka Ruto pango sirikal, maneno ka ging'eny, no okelgi mang'eny. Uhuru Kenyatta nodwa wegi oko matin. Neno ka Ruto osombogi mo okelogi e sirikal. Omiyo aparo ni mano bende kwan mo ogoyo kanyo, nikech gin jok ma tek ni gin e sirikal, tek ni giwinjo maber, to gibiro chung' kodi kinde duto. Nikech waseneno ka gitimo mago ndalo ker manosenindo Arap Moi. Machielo en ni Amin makoro oyier kaka jatend DCI ni. King'iyo kit ngimane kaka osetiyo gi tudruok mare gi President William Ruto, ok gin jok manigi kiare, gin jok ma ong'ere, gin jok moseromo kanyakla, gin jok mosebedi. Ing'eyo ni Amin kiyalo William Ruto gi Uhuru Kenyatta gi ni ICC. Amin nodhi mobedo witness mar Mohamed Ali ko support kodo ni onge makosa mane police otimo. Ting'eni case no kaka ne en kobedo concentrated kamora achiel. To mago tiende ni Amin ne en witness ma sirikal no golo rach kuom jo system go duto. Mar ariyo bende ng'ino osetiyo nyaka gwenge mag Rift Valley. Omiyo en ng'at ma ong'ere gi President William Ruto, position momiye ni omiye kaka osiep. Kata obedo okatem wacho ni ok ojatich, ni ok onyal tiyo. En ng'at ma tije ber, ket mondo mi itimi chop kama ichopeno, nyaka ibed ni ng'at ma tije ler. Koro mano bedo medone mana nafas mano oyudo mondo mi onyon godo kom ma koro okaw mondo oti tichni. Koro gin gik mang'eny ma okikore iye kanyo mane President temo timo. Erokamano nya. Fred, Riaga temo wacho ni chal kaka jatend piny Kenya manyien temo ng'iyo siasa mbele ka. Wang'eyo ni ofis mar DCI nyoti kode e lwasi mar siasa. Ne en ofis mane iwacho italo sakasa. Jatendgi manyo ogwe tao cha. Ne en jal ma bende kweth mar Kenya Kwanza ne batonge mabitho ne en owuon. Ne gichijni kamoni tiyo kode gi loch manyorumo cha. E chwalo weche mag siasa. Mado bende ne yuech ma William Ruto dwa tiyogo mar temo yweyo ofis mar DCI ni. Ok apar ni onyalo temo yweyo, to mak mana ni kako temo yweyo, wang'e ni kinde duto sirikal ochido. Koro samoro onyalo mana yweyo chilo mar sirikal mano okalo, eka en bende okel chilo mare. Nikech sirikal en ga ng'amo chido. Ang'o momiyo wacho ni mondo okel chilo mare?
Amin makoro ketini wang'eyo maber ni ne witness ICC kendo wang'eyo gik mane otimore pacho ka ne en witness mar Hussein jal mane niluongo ni commissioner mar police commissioner mar police ma ne otem ten gi tich tiyo gi mbi mathoth mar obila kinde ma lweny mane obedo pacho ka ma wang'eyo ni ji mang'eny nowito ngimagi kendo lipode mang'eny ne wacho ni obila nodwa temo koda tiyo gi mbi mathoth mantiere joma nochiel gi magina to ne owuok modhi wacho ni gik ma kamago ne ok otimore. Koro miyo sechego bende nonwang'o ka ne ntiere ho mar okak kaka jatend polise. Koro miyo tudruok ne gi William chalo gima en gima mabor. Ka iting'eyo ni sama iketo jatend DCI onego bed ng'at ma ung'eru godo. En ng'at ma ong'eyo kaka system mari tiyo. Koro waparo ni chemistry mare gi DCI nyalo bedo maber. Mak mana ni gima koro samoro nyalo miyo waluoro ma ok wang'eyo. En ni obiro dhi nyime gi temo bedo koda dhok matek e seche ma sirikal tiyo gi mbi mathoth kuom hinyo jopiny. Koso odhi konyo jopiny. Nikech wang'eyo ni nyaka sama wawuoye ni Victor onge ng'at mantiere jela kata od ang'ech nekech rochruok to kod gik manotimore 207. Gin gik manonyon mowume bwo kapet. Kata odoko ni ji nowito ngimagi. Kata odoko ni ji nowito mwandugi. Koro nitiere gima waluongo ni impunity gi dho ngere. Tiende ni awachoga pile kani kang'eyo ni kakwalo simoni to onge gima idhi tima tabiro kwale kendo. Koro miyo ni neno ka William cha ne yuare gi Kinoti. Kindgi gi Kinoti nja ok ber mana kaka kinde gi Inspector General mano wuok nja ok ber. Kendo ni winjo ko wacho ni the IG Mutyambai emane most incompetent. Tiende ni ng'at ma okia tije ma ok nyal tiyo yore yo makare. Koro wabiro ng'iyo ni nikech ng'at moro amora ma no nyako kel nyako bed ng'at manyalo tiyo gi sirikal mare mar Kenya Kwanza. Mak mana ni gima no wacho nyoro mane William wacho nyoro ne beto dwa buoga matin. Kane ne boma ma Kericho no wacho ni an ema chiwo order mondo mi ntiere branch mar piny owacho mabang'ini wabiro bire SSU yes special service unit service unit mondo mi obed disbanded. Koro miyo independence mar obila nikech obila onego bed ni timo gik makamagi kowuok kuom wan gi police National Police Service Commission onego bed ni gitimo gi commission. Koro waneno ka chalo gima obiro gi mbi mathoth. To kobiro gi mbi mathoth tiende ni o control police department gi remote control. Monyalo bet kata wacho ni ng'at makama odhi dala ma biro kelo luoro kuom obila gi. Koro kose kelo luoro kuom obila gi to koro gin bende pod gidhi mana tiyo kaka ncha gitiyo e bwo sirikand Jubilee. Tiende ni gima sirikal mamalo wacho ema gitimo. Nikech ng'at ma omiyo ibede komno nyaka irite nikech ka ok en momi ibede komno de okibede komno. Omiyo ne odwa chako gi tielo marach king'iyo kaka ne oyier acting IG. Ineno no kero onge chik onge gi teko mar yiero acting IG. Mano en responsibility mantiere gi National Police Service Commission ema keto jotend polise gi. To nwaneno ka kero wuok kolando kacha ching mane olando jotend migepe to seche gogo oselando ni ng'ane ema dhi bet. Magi gik mane katiba masani ne temo wacho ni no temo kingo mondo mi kik wabed gi direct control. Koro kuma ne Jubilee aecha ema en bende odoki. Ingeni John Riaga, Fred kachiel kod Edwin. Ingeni weche gi beto gajore nikech king'iyo office of the president, the presidency, national government iluongo ni national government gi interior obedo domiciled e bwo president. Koro samoro independence ni kiwuoye to en independence by pesa karo bedo ni president manyien no wacho ni obro miyo National Police Service autonomy gi independence mare e yor pesa, but operations ka ema tabu nitiere. Ok onyal bedo absolute. Independence onge manyalo bedo absolute. Kata mana IEBC mi wacho ni independent. Ok onyal bedo independent. Mak mana ni ntiere appendages moko, ntiere bethe moko manyaka bed independent. Maduong' moloyo en process mar nwang'o IG. Maduong' moloyo en process mar nwang'o DCI. Magi gin gik ma Police Service Act owuoye maler kako onego bed ni nwang'o gigi. Mondo mi sama kero muoch to odhi okwanyo ng'ato ni odhi okwanyo ng'ato e street kata odhi okwanyo ng'at mantiere kacha ni in bed naka ng'ani biro miel mana kaka ker dwaro. Erokamano. Donge ne wantiere kod commissioners mag National Police Service Commission manyo timo shortlisting dhano 160 then dhano 10
emanyo dhi okang' machielo then nomi president nyinge moko ariyo to yiero ng'ato achiel kuom nyinge ariyo manomiyego. Victor, gima Fred temo wacho ni ingeni kata king'eyo office chief madalo ndiki ni office of the president to akeni chief nyalo bedo independent maromo nade kata DU kata DC to mana kaka iwacho ni yiero mar DCI no tim e yo mar kaka katiba wacho. In fact my DCI mokwongo timne kamano. DCI moko go ne president chiyo to wacho ni ng'ane mamiyo kiparo Kinoti nomiyo tich kamano Muhoro mane ni mbele ne be Kibaki nomiyo tich ndalo achiel kapok oyang katiba manyien nikech nong'e ni katiba manyien biro weche gi dhi lokore omiyo vetting otimore otim interview ma ero yier ng'at ma mi tijno an Amin koro independence mar Amin to inyalo mana judge kaluwore kaka jatend piny osechako wuoyo wi DCI nikech kosewacho ni ane mana wacho ni mondo gol gima chalo kama mano nitie signal mogolo ni independence mar Amin ok en kaka uparono to an gi kora kaka nene Amin sigande mang'eyo ni ne jatend bad migawo kata section mane gore gi banking fraud joma gore gi jore ma kwalo omenda e bengi to tero koni gi koni kata anyalo luongo gi sani ni jo wash an mane kama gino nantie gine manyo giketo matek ahinya ndalo mane wacho ni gi chik cha ni ok inyal golo pesa moyo milion achiel koro mane kama matelo masano wacho ni koro weji thuolo freedom is here akiri kiki machunge nikech ng'ani en ng'ama ong'eyo kaka gige timore ong'eyo kaka ji timore gi pesa moko miyudo yonjore tiloko kode gi kode ong'eyo nikech onge kaka inyalo timo kuo mar kata tij wash no kokale bank e kuma iluoke gigi e wash no nikech kiseloso pesa e yo machalo kaka uso yedhe mamero ji ma ok dwago uso kata gik njore go mondo iyud kaka itiyo gi pesa ne yo makare nyaka donje bengi koro e banking fraud manyocha Amin ng'eyo koro ka ema koro Amin koro en pand Kisii onya ng'ado koni koso onya ng'ado koni nikech ing'e maber ni joma odonje bunge wang'ni thothgi kata Matiang'i nomiyowa warning di ng'eny nong'isowa ni kokutang' to ji ma chiegni 40% gin jogo ema dhi donje bunge to kanya wacho no gidonjo koro mae kama ng'eni mae kama an gi pacha kama Amin ochung'e en kama en akere kiki motegno nikech kong'ado korwa motemo kedo gi njore no maber uchumi nyalo bet gi yweyo moro erokamano koro nyakwa mi thuolo mondo wane ndhath tije komondi ni bende oromo koso koromo John Riaga president ema chuo kom e National Security Advisory Council kendo yudo report mar DCI NIS nitie kanyo jatend jolweny nitiere kanyo gimigep mopogore opogore mag sirikal nitie kanyo bedo ni koro nyo wacho ni ene manyo golo chik mondo keth godo special service unit mar DCI ni kautene kod nek ma AOA extrajudicial executions magi ji wach mo kuom president owuon ma wach mangima kendo wach maduong' nde ong'eyo mang'eny ma jo Kenya ok ong'eyo ne en jalup jatend piny Kenya be nitie penjo ma wanyalo penje kaka jo Kenya erokamano Victor mokwongo ayie gi wach ma Fred Gedwe wacho kanyo ni ok onyis picha maber bedo ni wach ni nowuok kuom President Ruto ni ene ma ovunjo migawo ma Special Service Unit mano nyiso ni en gi lwedo moro maduong' ma okwako godo office mar DCI to ka kamano kata kamano wang'eyo Victor waduto wadak e Kenya ka Special Service Unit ni en waluonge ni en shadowy gin jok moko machalo tipo ineno maber ni ng'ato to ibiro to ok inyal wacho ni en ng'at machalo nade kech Kenya ka osewinjo joma in fact kokigo uwi ji osewuok koko wacho igo uwi rando wacho ni jomoko luwa ka to gin e mtoka ma number plate en kama to gichalo jok ma kama eka yudo ka samoro ginyalo weyi aparo ni nyoti kod gi marach migawo mar obila nyoti kod gi marach kata kiwinjo kaka ne president owacho weche manowuok e dhoge gin weche ma wang'eyo kech ing'eyo ni kichich kodi kata kanitiere kaka ngimani chalo
inyalo po mana ka chieng' moro chungi e ndara tinyisi ni one police wadwa ni mondo wadhi kodi to ji oseywak mang'eny nikech kipenjo family magi ni ng'ane to nokaw ka to joma nokawe gin polise kendo girwako uniform kendo ginyisowa nyaka baji to kichako wuoth kata ka en Kisumo ka tichako wuoth ni dhi central ni koro ng'ane nomaki we wadhi ane ka police ka mondo wang'iyane wawinjane ni to make nang'o tidhi kucho tinyise ni ai wan mano wakia wan kes no ok wang'eye to joka mano kawe to ing'e maber ni gin ang'o gin obila omiyo aparo ni jogi oseti godo kendo nitiere jo Kenya mang'eny ma osewito ngimagi e yo machalo kama to maduong' mogik en ni squad ni kata unit ni ne oti godo e sirikal mokalo kuom sando awacho ni sando kech mane dhok mane gitiyo godo ne sando godo josiasa sana jogo mane chiegni kod jal makoro president William Ruto nyochi winjo ka Rigathi noywa kata obedo nowacho ni an nang'uono negi to en gima lit ka ng'ato nyalo biro ni en police kech Rigathi nowacho ni jogo nolonye nyaka duk e mbele joode kendo wachno kiwinjo kowacho to en wach ma wuok e chunye kalit ahinya. Inyalo paro bende bwana ma jafwambo wadwa miluongo ni Dennis Itumbi kata obedo ni ne wawacho ni samoro sigande no noketo gajore to nogajore to noywak mana jogi kech nyaparo ka nowacho ni kanimake to go uwi monyiso joma nene go ni jogi dhi koda koro samoro uwi manogoyono ema nokonye omiyo en adieri ni squad ni osemiyo obila ok obedo gi nying maber ahinya sana migawo mar DCI to kanineno kata kaka president wuoyo nowuoyo gi lit moro kanyo tiende ni gigi gin gik ma ne ramo chunye en owuon kaka president kaluwore gi kaka joge osesandore gi kaka ji wechegi osebet omiyo kamoro en gima ber kang'iyo president Ruto Victor katieko ochal na ng'at ma chunye nitiere kuom loko Kenya kaka en to waduto wang'eyo ni ok lokre kamano nitie kuonde mobiro chopo to yudo ka weche samoro otamo wang'e kata en owuon kaka president but we wish him well. Erokamano. Ne ikawe kaka ja oko ei sirikal ne en jaiye oko sani koro en e chunye nikech osebedo kowacho ni higni 5 mano dong' e kind 2017 nyaka 2022 ne ochalo ng'ama ne onge sirikal. King'iyo lai mar chenro mar sirikal gimiluongo ni intelligence report gi situation report jalup jatend piny Kenya bende imiyo mano kaka onego bed ni bedo onego bed noyudo nikech mago gik ma ok apar ni Ruto kore kofwenyo sani mondo kore kochak dilgo magi gik manosekete to do list ni kadonjo ma achiel kuom gik mabro chako omiyo magi gik man gadie ni nosekete to do list mare to ada pogora gi riaga matin ni police kata DCI kaka tiyo ok onego bed manenore ahinya ok onego bed ni giringo gi mtoka moro mondo gi DCI koro gibiro maki en secret service ok en gima onego bed ni nyalo tima ayanga kaka polise moko omiyo SSU kata gi squad moko moselos mokalo gin gik mosebet gin gik mantiere polise iloso gi tikethogi ndalo moko nitie moro man John Riaga nyalo paro ni nyalo ng'eyo nitie moro mane nitie Kisumu luongo ni Cobra Squad mano kedo gi jonjore kabisa nitie Cobra Squad gi ng'eny nitiere giloso gi gati iketho kata kamano mane kaka gitiyo koro gima onego wang'e ni to kama koro ke security en gima okwacha oya kamane omiyo bedo ni gini nokwongo kete mbui gi Tumbi kaka jogo notimore kasto kwarito matindo koro jatend piny Kenya olando ne ane mana wacho ni mondo golgi an gi pacha neno ni gin weche mag arita kwe manok onego wuoge e yo ma giwuoke itemo wacho ni chal ka gima ok gi handle gini gi lony madwarore lony mar weche arita kwe ok gol kaka ne gigolo inyalo golgi inyalo tiek unit no mos mabe kata an gi in wabro mana winjo bang'e ni no golgi kech kata ma kosegol anyang'isi ni ibro los moro kendo nitie moro mibro losi ibro miye nying moro onya tiyo mopogore to kata kamano nyako to gibedi nikech mage yore mag arita kwe itimo omiyo anan aonge wach gi bedo ni
ginego ji kata gitimo gik manjore okanyal yiego, okanyal siro. To nikech en weche motudore ga rita kwe ber ka itimo gi yore ma kaka moko timorega. Ichalo ng'ama koro wabro rito, wabro neno ka weche mag defense kaka ji notimore Somalia be kore wacha gik ma ok onego bed ni gola oyae kamane. Angeni Adendole dhi bedo gi tich matek ahinya nikech achiel kuom penjo midhi penje ndalo moko nowachore ni nowacho ni nong'eyo gimomiyo jo Al-Shabaab monjo Kenya ne. Angeni mano nyalo chiene kawuono kidhi kete tago malando. Fred, ka watieko wachni ni temo boko wachni ni nek ma aoyae mane godo jo Kenya ni mara ngomo miyo president owuok sani. Nyo ene sirikal. Gine timore sirikal to ne opoko talo. Nitie jo Kenya minego gi polis. Victor, ero kamano penjo maber nikech mane kama chuny wachi nitiere. Wang'iyo ni to ang'o momiyo gini obedo disbanded. King'iyo bok ma kawuono Standard gi Nation 10 wuoyo kuom gimomiyo gini ne bedo disbanded. Nitiere ji ariyo ma jowaili Indians ariyo mano mak koda branch ni kaeto gilal kod gi manyaka sani poko nwangi gi drep gi. Koro kanyo DCI manyien ni otimo nonro mare to chiwo report e State House, ochiwo ne ker to nyiso gi ochiwo recommendation ni jogi olal kodgi but nyaka wa disband this SS unit ni mondi. Koro penjo ka en niya waindi gi ne gin joma lich machalo nade momiyo gini obedo disbanded, tang'o mancha ging'eyo to nyocha ne gin kae yo mane. Magi penjo mokwa duoki. Jo Kenya di mosetho e lweto bilagi to nja gini poko bedo disbanded. Wainde gi gin to ne remb gini ne pek machalo nade, pek ma remb gini ne nigo to nja ne gin ga ilung'a. Koro wadwa ni mondo nyiswa mathoth ewi wainde ariyo gi mondi, wainde ariyo manyalo miyo SS unit bedo disbanded. Koro miyo focus mantiere Victor, aparo ni wan kaka Kenya nyaka kier masani wawito picha maduong'. Nitiere police reforms mane ochakore pachoka. Tuo kata kudni machamo sekta mar obila mar security pachoka ok nyal thiedhi gi disbanding SS unit kende. Nitiere police reforms mane ochak pachoka to kuom gi nomoke rot nikech kane gidhi mbele to ne gichalo gimulo jok mamoko. Wang'eyo ni Victor kae Kenya kae ema obila chunga ndara to kwanya pesa kata nyaka sama wawuoyeni to pod inspector general biro nyisi ni kineno ng'ama okawo pesa kuom ji ndara to dhi o report kuom nikech en gigo kia. Gima ne gidhi gitimo ne giloko mana lep jogi from lewni uniform mane girwako chon to gidhi gimiyo gi uniform marambulu to chunygi gi pach gi wuon to ne oko konya kasani. Kawuono kiwuok ineno gima timore ti dhi report kuom obila to in kati neno ka ng'ato timo gimoro marach ti dhi report to obila dok nyise ni ng'ani motimo ng'ani monyisowa gima kama. Koro chich mantiere kind jopiny kod obila magi gik mane police reforms ne kelo. Koro ka William ni gadier no dwaro kelo reforms gi gik motimore to kopogore gi gima no timore mar wainde ariyo gi olal to wabiro ng'eyo ni en kare konyisowa bende kare jok mane onego bebi pendo Kisumo ka sani koro ma en kerni koro en gi ratiro mar neno ni jogo mane onego bebi pendo koro omaki ma investigation ochopo kare. Jogo mane onego Chris Musando nikech koro en ker ka koro idwa tigi lwedo maler mondo koro pedh gik moko maber mondo Kenya odhi mbele. Koro mai thuolo monego bedni miyo jo Kenya thuolo mar ng'eyo gi. Jogo ma noneko kinde mancha ne wan gi COVID-19 ing'eyo no obila notiyo gi mbi mathoth pacho kae maka ne giromo gi ji gotieno nitie jomogo agoa gi rungu mamoko bende otho. Koro sani ka wadwa neno to e sama remb wainde gi olalni sani bende thuolo ma koro yaw investigations gik mosetimore pacho ka te. Koro ok wane ni en gimitimo ne ng'at achiel nikech nje ok wang'e ni wainde gi ne gin wend ng'a. To maduong' moloyo focus onego bedie police reforms. Lokruok ma onego timne bad migawo mar obila. Onego timne bad migawo mar obila. Achiel kuom gik mane okele Kenya ka higa mar 2008 agenda 4 mane Kofi Annan institutional reforms achiel kuom gi mane obedo kaka migepe mane onego benti mane lokruok en bad migawo mar obila e yor tiegruok margi e yor keto chik mane waneno wabedo gi commission masani koro wan go obedo kidam
ne wan kanyo kod special rapporteur mar UN iluongo ni Philip Alston mabe no kelo recommendations mabeyo kaka nonego beni koro iloso wach mar extrajudicial execution. William Ruto kanyo iloso nyoro chako mulo wach mar ringre joma yudo aora mar Yala. Utemo wacho ni koro ma en kinde mar fweny mondo richo te manyo otimore mar ji malala oyaye koro ripod gi pedhe lela mondo jo Kenya ong'e ni to en lweto bila koso gin mana timbe mag njore matimore Kenya ka koso en ang'o hie mane kama koro onego bedni gini ikwanye godo Victor mondo kik wachal ng'ini gimotemo sani othiedho adhola gi pi maliet okawo nanga gi pi mokete chumbi to othiedho godo adhola to ok wang'e ni tang'o momiyo adhola ni obiro ponono nitiere gima ne omiyo wabedo kod National Police Service Commission to nwaneno ka od bura mane okalo nja notemo mutilate gini makuri nwang'o kambi mathoth kiparo kinde Kavuludi mane nitiere ywaruok e kind Johnson Kavuludi to gi ker ma Uhuru Kenyatta ywaruokno ne ber nitiere ywaruok maber makmana ni ka nineno ka ywaruogno nolal modhi morumo mana kaka kinde duto kineno ka EACC mor kendo ok iwinj ka wabunge dwa golo chairman mar EACC ineno ko bedo kanyo higni 8 to nyaka ichiji nitiere ywaruok maber ywaruok e kind tendo bila sama nitiere gi State House mano ywaruok maber to koro ne giduogo ma gidonje kitanda achiel koro penjruok michaki penjore ni ponono William Ruto donjo ker machielo chako biro embo biro chako duoko ji kuma gini oaye emomiyo gigi nyaka bed institutionalized ok gin gik monego bed ni rely kuom ng'at achiel. William nyalo bedo ker maber kawuono kinywa bedo gi ker marach kata nyalo bedo ker marach kawuono kinywa bedo gi ker maber gigi e police reforms kisomo sport mar Philip Alston no yango maler gik monego bed ni timore mondo obila ok lok mana lawe kende to obila change pache obila onge iwacho ni gidenyo ma gidenyo ni emomiyo gichoko pesa kor ndara koro miyo nyaka osara magi yudo to giute magidake police reforms ne biro gi gik mang'eny manyalo miyo yes king'iyo Victor katieko waseneno ka deruok mar obila obisebedo mang'eny obila kawo mageno to chwado godo jok moko dangni mar paro bendo makogi kaluwore gi conditions magintiere koro miyo reform mar obila ok en na disbanding SSC unit ni but en gima biro as a whole package manyaka stakeholders mana kaka ni winjo onono wach mar CBC cha koro onego bed no keto bende commission moro manyalo kawo pach obila pach jotend obila gi pach jopiny ere kaka pach jopiny nyalo duogo ma gitenre go obila mondo gitiwa ngachiel erokamano ahinya wanyalo go mbaka ne nyadinwa kata nyading'eny ni mondo ayar iye nyakoram gajwang' makmani saa 3 mar okinyi nyalo paro kanyo biro teri nyaka achiel kachiel nyaka kama bende chenro mar puodho kata goyo kogno jogo ma bende wal ne lemo mag jotend migawo biro dhi nyime kata chakore ayanga odiochieng' mano makawuono achiel kuomgi en Musalia Mudavadi ma bende jatend piny Kenya ne owalo kaka prime cabinet secretary e kind ji mamoko mopogore kod mano nyakware Mokajwang' John Riaga ma en odiochieng' ma jo Kenya osebedo ka rito gikone koro komiti mar appointment nyose losi kendo kawuono gichako tich ayanga mar go joma ne owal kogno Musalia Mudavadi ema dhi chako bang' bede koyo kuom higni malawo na par chal ka gima koro chako ng'weyo chuny sirikal kendo nobedo jalup prime minister obedo minister mochung' ne weche mag local authority sani en prime CS nominee e vetting makawuono machakore kawuono ni en gima iwacho ni en formality mar chopo dwach katiba koso en gi mise moro motegno ma jo Kenya ne okete pachgi nikech king'iyo kata mana bunge sani kata mana komiti no jokanyo mage ma nigi kwan mamalo Kenya Kwanza ohewa Azimio la Umoja en mana kar dhogino Victor en formality in fact ananyalo wacho ni juma ma wachako kawuono ni nyaka jogi tieki wane drama festival nikech ibiro neno ka nitiere gik manyalo miyi nyiero king'iyo wadwa ng'iyo kaka gidhi timore kichiko iti kata kiketo wang'i e television tibiro neno ka gin gik ma inyalo wa kinyiera nyier tikoni ma watimo ang'o kaka oganda namba achiel gima ng'eyo ni onge merit ma wadhi ng'eyo kech inyalo paro ni nitie gik moko manotimore chien ka ok iketo e chenro but nitie gik manotimore king'iyo ofis mar Nurdin Haji to gin gik mane obwogo ji mang'eny kineno speed mane itimogi godo
kokinyo odiochieng' achiel nyocha wayudo ka cases dabal obedo withdrawn to gin mana mag jok madwa dhi e mbele mar vetting committee. Omiyo mano en ranyisi mokwongo ni gima serious madhi wuok e vetting ni onge, nikech jok manolil gi weche mag corruption kaka Aisha Jumwa, Mithika Linturi, gin kanyo ji dabal nosetem ywegi, to chilo moro amora modong' kuomgi manyalo miyo ok giyud thuolo mondo mi gibed confirmed kata parliament okalgi kaka CS nominees go joka dhi golo, nikech mana kaka iwachono kweth mag jo Kenya Kwanza ng'eny e komiti kanyo. To bende waseneno ni President William Ruto en ng'at ma kodwaro gimoro to gimodwarono obro yude, Kiswahili wacho ni liwe liwalo, en gima odhi yudo. Namba 2, aparo ni king'iyo kaka ne joka campaign jo Kenya Kwanza kane gibiro gode loch, kata gin giwegi ne ok ging'eyo ni ginyalo yudo loch. Koro pod nitiere a lot of excitement, pod nitiere mor moro mang'eny, pod ginyalo gudore kanyakla ma wigi wil gi their national duty ma ing'eni en namba 1 en rito constitution mar Kenya. Kanyo jitimonegi swearing in, nyocha gi swear ni gibiro rito constitution mar Kenya. Koro ka ema wada winjo gi chakre kawuono gokinyi, bende gin adier ni ginyalo rito constitution mar Kenya. Ng'eni ng'at machielo bende biro kanyo, JB Muturi. To JB Muturi king'iyo sigana mare higni 10 mosekalo, okosebedo speaker maberie mogik ma waseneno, kech ne en gi teko moro kiluo weche mag chik. In fact nasomo oboke manyoro ne wacho ni nitiere gik moko manyalo romo 50 manyocha JB Muturi otelo ka bunge kale to kodhi e mbele doho to doho dogo kwero ni gik moyalogo are against the law. Koro akiani magi ng'eno nego bedi kata en owuon ong'iyo ni kaka osebedo kogwarore gi chike mag Kenya, en owuon onego wacho ni ato komni to okawinj koromore koda. Ng'eni koro kanyo nitie nyaka Duale. Koro jogi duto kawacho machuok Victor, gin jok manigi chilo, kata ka gidhi mbele kacha pod gin kod chilo momienogi. To wang'eyo kaka timorega pile en ni ibro penjgi penjo moko matin kanyo, gibro nyiero, gibro go mbaka to gikone to bunge dhi wacho ni jogo oromo. Gima ang'eyo ma samoro nyalo wuok en ni kech iwacho ni minority have their say, majority have their way. Koro kweth mag Azimio bende onego wuog oko gi weche ma otegno, kata kodhi ologi to gibro wacho ni wanto ne wakwero nikech 1, 2, 3, to nikech namba mano hewowa kawuono koro wan gi cabinet secretaries mano puodhi e yo machalo kamano. No merit to okane kawadhi yudo kanyo. Erokamano. Fred, king'iyo katiba marwa waonge kod lemo mar prime CS, to Musalia Mudavadi dhi bedo vetted kawuono e lemo ma kamano. Ma ng'iso nang'o? Mano nyiso impunity nekech odhi bedo vetted e lemo maonge. Koro number 1, Musalia Mudavadi lemo momieno nonego bed ni od bura bedo piny kaito gichugo pend chik. Inyalo paro kinde kane wan gi Grand Coalition Government, nochuno od bura nobedo mochuog pend chik mane ochuogo kom mar Prime Minister. Koro mare ni katiba wuoyo maler ni wan koda ker, wan koda jalop ker, kaito wan gi jotend migepe. Koro mare mabiro kaka jatend migepe ni onge chik. Koro kamano onego gichak godo. Mana kaka ineno od bula nchane, od do nchane ogwetho oko wach mar CSS ineno CS kaka mare ni bende chalo. Doge chiko yene president ni ko timo consultation gi Public Service Commission onyalo tiyo gi executive authority mare mondo los godo thuolo kata lemo moro. Thuolo moyiene ineno kaka Uhuru notiyo mariek. Nchane wan koda Rafael Tuju ne minister without portfolio. Koro ne onyalo mi appointment to mabedo vetted e parliament. Nekech parliament dhi vet gima onge kom ma ok onego ma katiba okia. Kisomo katiba ma Kenya to mi structure mar mi kaka national executive onego bed ni bedo. Wan koda ker, wan gi jalop ker, mano kibire executive, kaito wan koda ministers kata CSS. Ineno, kaito wan koda PSS gima mokogo. Koro kato dok ni mabedo kama lakini en gima onge. Koro ka no dwaro to notimo gima Uhuru notimo. No nyalo miye minister without portfolio. Mama no chiko yiene.
tiende ni en minister to onge kama nineno ka Rafael Tuju biro obede vetted. Mar ariyo wawach kama onge vetting madhi mbele parliament. Onge be kik ng'ato wuondi. Mana kaka ne otimore e kinde mane Rashid Echesa obedo minister pachoka e kaka dhi timore sani mano dhirin to noluwo nade mano obedo koka ji penjore to ere kaka ng'ani nokalo e parliament. Koro mae to en mana ng'at ma kawuono ochok lewni idhi luoka aora to lewni kiluoka aora ang' ne giwuok ka gibiro duogo ka gichalo gima giler samoro bende biro chalo nade mondo mi samoro pinje ma oko mane nigi to kuom moko kuom jogi oneni akoro puodhgi ne gikalo e parliament but onge vetting madhi timore e parliament. Erokamano ahinya. Achiel kuom siro mar katiba marwa en chapter 6 ma otumo weche mag bedruok, integrity kod weche mag kitelo makare. John Diego otumo report mar ODPP mar golo oko cases mamoko. Aisha Jumwa achiel kuom joma owal kaka jatend migawo. Nitie bura mane make mar case mar tiyo gi CDF omenda mar $10,000 osigo makamano nochako gonyene. Ma nyiso na kuom od bura. Wang'e ni od bura nigi kwan mamalo sama koro dhi committee of the whole house. Kenya Kwanza nigi kwan mamalo molo Azimio la Umoja. Chalre to romre. Ma nyiso ni ma en formality. Onge gima dhi timore malich mana kaka Ogweno Riaga gi Fred wacho ni. Onge gima lich mwanya wacho ni dhi timore nikech kineno ikruok mosetimore chakre ne Kenya Kwanza donje telo mana mar kalo gigi mokwongo wacho ni gine maging'eny giyiero speaker giombo giyiero gimoro amora giyiero deputy speaker gikawo ma speaker bochako rule ni gin maging'eny koro mano ing'eni mano ikruok mano foundation mane kwong giloso mondi koro kama koro wachope ni koro gidwa tiyo gi foundation mane giloso omiyo kapar ka koso ni yori chopo gima Wetangula no yiwago kano gole bedo minority whip minority senate obro bedo messy noisy gi casualties to kora mwaluoro ni kik wachope to gikang'iyo vetting ma dhi chakore kawuono en ichalo ng'ama oseto penj ine seto penj ine midwa nono penj to nyathini be matimo penj okang'e ni koro ida bedo fair marom nade e penj ni nikech gimida neno midhi penj ng'ato matek ng'at mokwongo madhi dhi mbele kamiti ni en Musalia Mudavadi. Article 152 mar constitution yango kaka cabinet chalo kombe no kende maonge kanyo koro keni eto idhi kiseneno kaka gino chakore koro mana ng'isi ni gini ok en gimoro man gi okone kwa miye kata attention mwamiye nitie gima dhi timore malich en gima ji dhi bet piny to list no kaka inene no to en gima ji osewinjore ni ma wasekalo kama ji dhi nyiero matin drama moro nyaka bede ionge karatas makama higa makama ne wacho kama to Mugi Victor magi jo siasa bende Mudavadi en ja siasa Duale en ja siasa Linturi en ja siasa joge gina jo siasa koro idane no ka kar mondo bed gi moro ma serious kaka technocrats manentiere 2013 kane yiero CSS en ng'ama nigi technical expertise ma odangiso ji kaka kata energy onego bed notimo erokamano koro en siasa ema dhi gore ka chalre to romre punde chalre jaluo moro no gongero kama nyakoro mgajwang obro kawo yweyo mar madundo obotere achiel kachiel nyaka bunge mar piny Kenya kama bende chenro mar puodho kata piedho jotend migepe chakore yango kinyi mano makawuono mak mane kokalo e Ramogi Radio wanadhi nyime kod chenro makaka wanene nyaka giko saa 4 mar kinyi makawuono obro weyo kod kanyo kokalo kuom Ramogi TV chikiti Ramogi Radio mondo med go mbaka nikech wantiere kod weche bura ka waduogo e Ramogi Radio wadhi go mbaka ni to siasa makaluo mar manyo chia siasa mar manyo thuolo mar bedo kod ruodho machielo ma wanyalo luwo bang' ka oganda joko nagi e paw siasa mar piny luo chalo nade tinende wasebedo kwaneno ka yawuot luo moko sani koro wuok kendo manyo thuolo ni gin bende gin ruodhi ma kuombo monego bende ber ka koro to iyango ni gin bende gin ruodhi moromo rito oganda luo e paw siasa achiel kuomgi en japuonj Odoyo Widi ma tinende ne osegwetao kaka jakanyo mar party mar ODM kendo osebedo ka dhi nyime kod dhiro agenda mare ogonyo joluo thuolo tiende nango nyakwar Mgajwang mbaka magero piny mbaka makelo konyruok mbaka nidhi nyime kokalo Ramogi e radio kete manaka
Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kuno opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Be ing'eyo ni mabalang' makare mag riwruoge mag saga ni piny moloyo mag riwruoge mamoko machiwo omenda medo hola ni nyadiriyo. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabeki.com. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Hello, Grace Zoe hapa. Sasa unaweza kupata wimbo huu kama skiza tune yako. Ni rahisi. Bonyeza *811 *280#. Kumbuka, skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao. Mana e Ramogi TV. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band dongruok mag-gi makare pile ka pile.
It is notable that in compliance with the provisions of Article 152(1)(d) of the Constitution, the President nominated 22 Cabinet Secretaries, among them being the Prime Cabinet Secretary. In this regard, the office of the Prime Cabinet Secretary finds its constitutional basis under Article